kodwa koso wadoge parliamentary system. Koro kik wabed gi mora ahinya sani. Jothurwa wadhi uru mos nikech samoro mano nyalo bedo iluongo ni political bribery mar opposition leader. Nikech koro sasa moko dwa go sirikal to obiro bedo kong'iyo ng'eye ni tarita ma jogo miyani koso jogo dhi maya. To omenda moketo ofisa koso jogo dhi maya. Koro nyaka ber gi paro dero. En gima ber kabisa. Emomiyo do bedo maber ka do wuok mane katiba. Nikech katiba ng'ato ok nyal loko. To kolose gi chik mar parliament to sirikal chieng' moro nyalo chiwo ni mana kipara gigi wa maite. To ka en katiba to en gino ma ng'ata ok nyal golo. Nitiere paro moko bende ni paro makamano inyalo tigo kod piny owacho e muonyo kweth makwedo piny owacho. Giseng'eyo ni gik mane ginyiso jopiny koro ok timre. To giseng'eyo ni jopiny negi jakom nikech ombulu to nwayudo. Koro gima gidwa timo, gidwa ni mondo gi appease jakom gi gik manono gi. Jakom bing'ene riek malich mago ok biyie. Oyie chami to kudhi. Koro sirikal nyalo wacho ni wan wamiyi ber gi te, wamiyi omenda, wamiyi arita makare, wamiyi kama idake, wamiyi nafas mar biro twak kodwa bunge higa ka higa. Lakini gima nyaka penjre matut kabisa ni ka gigo onge to jabalo gi sirikal ok nyal tiyo tije. Kweth mar Azimio dwaro ni ka ichuga apisi makamano to tere ne jopiny ombulu mar paro. Okil Kamaloka Maxwell Miao to wacho ni ombulu mar referendum ok ochuno e chuga apisi makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto oyango gedo mag udi manengo gi ogonyore e gwenge ma Mavoko, kaunti ma Machakos. Ruto owacho ni piny owacho mare oketo mbele chenro mar gero udigo mar neno ni oganda jo Kenya mayuto gi ni piny obedo kod thuolo mar bedo kod ute gi giwegi. Lydia Okeyo nigi mathoth. Elimbe mare kaunti ma Machakos, jatend piny Kenya William Ruto nyiso dwaro mare mar loko chal mar kuonde mathoth oganda jo Kenya odakie. Sechego mano oketa yanga gedo mar udi manengo gi romo bilion 20.1 e kaunti ma Machakos. Hii mpango ya low cost or affordable housing, including social housing, is going to be part of the big plan of the government of Kenya. And I want to ask our county governments to work with us so that we can deliver on this plan for the benefit of the majority people of our nation. Ruto wacho ni chenro no osechakore kendo kaunti za Parko da Beach osechiwo lo mar gero utego. Na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. My administration recognizes and appreciates the great efforts of the national government to provide essential services to the county. Jatend piny Kenya medo jiwo oganda jo Kenya mondo tim maber gi omenda moseketi ayanga mar Hustler Fund timo hala kendo kaka yor kungo ne kinde mabiro. Tayari tumepatiana bilioni 5 katika hiyo mpango, na mimi nataka niwaulize Wakenya wote ya kwamba ukichukua mkopo imefika 250 million. Mimi niko tayari pia kufanya kazi na nyinyi. Tumekwisha maliza sasa mambo ya uchaguzi. Viongozi wamechaguliwa na hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya, kwa makosa. Kila mtu amechaguliwa kwa mapenzi. Ile imebaki sasa kwetu kama viongozi ni kuungana. Utego ibiro ger gi jodak masio Kimau Mavoke kaunti ma Machakos kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere kod mine ka koro jatend piny Kenya osingo ni funde mamene ibiro mi thuolo mokwongo wera ni kuom thuolo mathoth mine osejuang' seche michiwo tije makamagi. Pigeni makofi jamani. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwayo doho mondo miyo wit oko bura mochwal gi Evans Kidero ka kwedo yiero mare. Gavana Wanga ne ochopo e nyim doho en owuon kendo chiwo neno mare mar puodho yiero mare. E nyim jayal bura Roslyn Aburili mar doho mamalo ma Homa Bay, Wanga omako chung motegno ni loch mare ne en maratiro kendo jopiny ne ogone ombulu karomgi. And the Central Committee, they still make reference to the other candidates and explain to them where they are going and the reason they are going where they are going. Odiochieng' achiel tok jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang wacho ni piny owacho chano wito oko chenro mar somo midake skul kata boarding school e skunde mag primary kod junior secondary. Thoth jonyuol koro wuok oko mar kwedo chik makamano. Jonyuol koro kwayo piny owacho mondo omed gi kinde kendo kaw pachgi ka bende okang' makamano ber. Jafwambo marwa Simfros Okinda miyo waler mar wachno. Jonyuol koro wuok oko mar kwedo wach mar chungo sikunde ma idakie kata boarding. Jonyuol ogolo paro mopogore opogore wi gimomiyo chungo sikunde midakie biro kelo negi kod nyithindgi midhiero. An nyithinda somo usenge to gini boarding niwach an yor manyo kanyal bedo kodgi koni to koro sami iwacho ni gidwa duogo koni gibro yudo skunde kure nyithindo dhi bedo congested kendo nyithindo bro thagre. There's a reason why I took my kid to Mumias, because the school is developed and has a lot of facilities. So moving the kid from that place to this place and she's in class 8 is going to really inconvenience me and also distract the kid who is yet to sit for the exams in 2023. That is KCPE. Moko jonyuol wacho ni gimomiyo gitero nyithindgi e skunde mag boarding en nikech samoro skul maber nitiere mabor kod miechgi ka giywak ni piny owacho ne ok okawo pachgi kapok ogolo chik makamano. Wakwer ne paro makamano ok dhi konyo nikech seche moko idak Nairobi itiyo Kisumo, familia ni odak kata mana Homa Bay to nyithindo ne e boarding school. Jaodi bete seche moko tiyo kata lok Kichoge koro chuni ni nyaka nyithindo somo e boarding school. Sani wach pesa chando ji. Dhano onge pesa, dhano menyo. Koro kadipo ni kelo gimoro abila no affect time matin kamano to aneno kok donj maber. To be okane gimiloro ne boarding school. Ketho boarding bende nyiso ni nitiere jogo mabiro wito tijegi kaluwore ni tijegi go otenore kod chenro mar jopuonjre madak e sikunde. Wan kaka jonyuol ok wamor wachni. Nimar nitie jogo manyicha tiyo bende cha gini sikunde kaluwore gi nyithindwa gini boarding. To ingen koro jogi duto sani tich oserumongi. Nitie jogo manyicha supply kata sikunde gi gik moko commodities kaka grains to koro ingen jogi koro onge gima gi supply wach nyithindo koro mabiro chamo chiemo gi onge. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang nyo wacho ni kochakore higa manyien piny owacho dwaro ni jopuonjre ma jo grade 1 nyaka 9 mondo bed ka somo to dok pacho ma ok odak e sikul. Belio no wacho ni tero nyithindo matinde skunde midakie miyo jopuonj ting' mapek mar puonjo kendo rito nyithindo. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers. As we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. Ponono ni onge lokruok mobedo kaluwore koda chungo skunde mag boarding. Jonyuol koro nitiere koda mana thuolo machuok kende mar loko sikunde ne nyithindgi gima koro giywak ni biro bedo mapek kaluwore ni Januar kalenda mar skunde mapacho ka oting'ore mapek. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakwara Mugajuanga gilipota mara Simfros Okinda kotudore kod weche go mag somo e machopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono ka bende dagom mar paroni ni odiochieng' makawuono yiero madundo timore e kaunti ma Bungoma mano ne lemo mar seneta mano toka kanose yiera Moses Wetangula kaka speaker mar od bura. To ken mano kende yiero madundo bende timore ne lemo
mag MCAs mag wards mopogore opogore kaka mano mar South Game Ward kachiel kod wards mamoko mopogore opogore pacho kae. Ka bende chenro makamago mag yiero madundo wabro temo menyo ni achiel kachiel ka wadhi mbele kod chenro mag odiochieng' makawuono. Med ndiko nwa kokale namba mar 36000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, keto kanyo #Rupinya. Wakao yoyo madundo tok mano Sharon Ong'ao donjo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Machiegni jahera mar chenro mar Penj Laktar kokale Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kapok ichako biashara to gimokwongo nyaka ing'e location midwa tiye. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang'.
Bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Mana kumanya kwa Ramogi wanga dakika en 40 tok saa 12 mar okinyi kamoro moro mintiere arwakini machie e nonro mar gazet mana kaka pile wanono gazede mopogore opogore okinyi makawuono dhi nono gazede adek mano The Daily Nation, Standard kanyakla kod People Daily mar mondo mi anyisi ni anang'o matimore e gazede makamagi okinyi makawuono. Koka mano okinyi makawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi jafwambo wadwa jafwambo marwa mabende tie nyakalondo mar Ramogi mong'ere kaka Solomon Atito. Arwakini machiegni. Ero kama na inya. Moso nagi wan wangi mane ni Kafaya benyalo mna nyiso nying Kafaya ni nuwo kanya mana mapiyo. Nying kwa Ramogi machiegni kamora mora nyinga en Solomon Atito atiye nyakalondo mar Ramogi. To Kafaya ni nuwo kanya ma mokida mna nyiso akoso ma wan wagomba kabagi. Mano bro go mbaka chieng machielo. Kaka wanya kwa Ramogi wange gazete mantiere godo dushi makawuono The Standard gi Daily Nation. Standard kata kamanya kwa Ramogi wang Fund Watch mabende aneno komi pek mano en kaluwore gi romo mar odiochieng' ma gidhi ng'anyo. Kata kamano kineno kanyo endo nitiere dwaro apar nitiere godo kanyo endo magiketo magidwaro ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza otim nikech en adieri ni dweche osekalo mabende koro chopo kaendi wawacho ni ndalo 100 iyudo ka thothne kindego eko mag kisera mag ombulu josiasa jowach gani bang' ndalo 100 adhi timo magi ma koro pani riwruok niendi mar Azimio la Umoja nitiere kod ratiro kata gin kare mar mondo mi bang' tok ndalo 100 ma ose ketie muma piny kod jok mane ochamo muma mokawo telo mar piny Kenya gin tiere kod ratiro mar wuok oko kendo wacho moko kuom gigo eko mawinjore otim. Achiel kuom gigi wacho kaendi cost of living kata dak nendo makoro ridore ahinya mabende gidwaro ni Azimio la Umoja dwaro kaendi ni mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza oduok piny dak makoro medo ridore ne oganda jo Kenya koting'o koda neno ni giketo e fuong'ruok mar omenda moro matengi minyalo jol godo weche go eko mag nengo mag mogo nengo mar mauta kaachiel koda kata mana nengo mar sitima mabende gineno ni Azimio la Umoja neno ni idho e sipidi mar olwero pile ka pile nikech giwacho ni kinde machon kata mana kipimo higa mokalo gi higa ni nengo mar ngima osebedo koridore kata kamano romo makamano kaka jomoko samoro na paro ni samoro na nyalo bedo gi tungni makoni kod kocha no dhi e yo makare romo makamano ne en mar kwe kata mana kaka iwacho ja Ramogi jwanga gintiere okenge apar mabende kweth mar Azimio kotenegi kod Raila Amolo Odinga dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya olosi wantiere kanyo gi omenda mano mar sikul mano mar school fee wang'eni higa mar 2020 omenda makamano nodwok piny nyaka sani koro jonyuol biro bedo ka chulo omenda makamano nitiere pesa ya wazee akani pesa ya wazee ni bende sewinje pesa ya wazee no bende koro nothi choko gidwaro mar mondo mi odwoke e kindego eko mag telo mar ker ma osedhi yweyo kata jatend piny Kenya ma osedhi yweyo Uhuru Kenyatta nitiere kaka jodongo kano mana osechopo higni 75 kadhi mbele ne yudo moro koro toka piny owacho mar Kenya Kwanza ka otelo nyaka sani biro ka jodongo mathoth biro wacho ni omwomni ok gisebedo ka giyudo apani ma indi en achiel kuom gigo eko ma piny riwruok maketo piny owacho orindi maliet manendo Azimio dwaro ni mondo mi ng'iyane yorego eko ma inyalo duogo pesa ni endi mondo mi ochop ne jodongo mapiyo kopogore gi mano bende nitiere chenro moro makonyo joma mine ma samoro
pek miluongo ni Linda Mama. Yes. Bende nitiere chenro mamoko wang'e ni commissioners ang'wen ma bende sani nitiere oredi maliet kaluwore koda tayo yiero ma bende nitiere moko kuom jotelo ma bende nodonjonegi godo jokanya ang'wen ma bende nawacho ni nok gitayo yiero ma uyanga nyaka sani nwaneno ka ariyo nosegwe tao, ariyo pok ogwe tao. Machielo bende ni kazi mtaani. Kazi mtaani ni bende ni winja hinya sirikal mokalo sani bende koro nothiche hoko. Maduong' en weche mag chiemo motimo nyinyo ma bende kweth makwedo piny owacho bende pingo e okang' mager. Machielo en Hustler Fund. Ma bende dokelo paro mopogore opogore odiochieng' manyoro. Inyalo paro ka moko kuom jotelo nawacho ni Hustler Fund akaura ka wato koko chula. Mano bende ni kanyo kara kamano e wach Hustler Fund ni iyudo kanyo ka Azimio la Umoja dwaro mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza oket chenro ni endi mar Hustler Fund ni endi olure koda chike ma pacho kae nikech adieri kata ka idiyo *544# ma imanyo godo yo ma inyalo ndikori godo mondo ikaw hola makama nitiere moko kuom gigo eko ma chijo jomoko nikech ok en gino endo ma bende ne oketie paro kata sum paro kuom oganda miluongo ni public participation mar mondo mi obed achiel kuom hola go eko ma samoro gin gigo eko moluwore koda chike to nitiere namba 6 ka ma iluongo ni Face of Kenya. Azimio dwaro ni mondo mi yiero te ma itimo koda piny owacho mar Kenya Kwanza obede mago eko manyalo nyiso sura mar piny Kenya. Nineno ka paro mopogore opogore nowuok ahinya lemo mag jotend migepe mabende nyaka sani dhi nyime gi tije mage. Nineno jogoro mongirore 51 mano yier 16 nawuok e gwenge mag Masawa 16 wuok e gwenge mag Marokak. Gwenge mamoko to nowe kanye. Pok manya kor mgejwang wach makama omi peke it gazet mar abich. Mana kwa nyalo neno it gazet mano mar abich kama be nyalo yudo wach makama mano kaluwore gi romo mar Azimio la Umoja mabende nagitimo e gwenge mag Kibra odiochieng' manyoro. Parno odiochieng' manyoro kopogre gi Raila Odinga bende nantiere jatend kweth mano jatend duond bura mar NAK Kenya mano Martha Karua bende nwantiere kanyo gi Kalonzo Musyoka kanyakla kod jotelo mamoko. Kata kamano ng'eni romo makama kaluwore gi thor wach makamano Cleophas Oluoch donjo gi twak mano kono romo saa 1 ang'eno dhi bedo koda okil bende dhi bedo gi jonon siasa kanyakla koda jaod bura ma Kibra mano Mwalimu Orero. Koka mano kodhi mana mapiyo piyo Solomon bende it gazet mar adek mano konyalo yudo it gazet mar adek mano kaluwore gi weche motenre kod thieth mane gazet mar The Standard it gazet mar adek kanyo koro odiochieng' manyoro bende koro kaluwore gi nonro makoni kod kocha ahinya tho mar nyathi ma bende ong'ere kaka Travis Maina. Inyalo paro nyathi ma kamano ma bende fok jembe nomoke wiye. Nonro koro wacho ni dibed ne gwandruok mar dhoudi mano e kind min gi wuon gi emomiyo ni masira no yudo nyathi ma kamano. Ma endi ni gima notimore dwe mar 10 bende nonro mo kata lipode moiu seche mane gima kama otimore iyudo ka ni wacho ni chal ka gima nyathini endi ne tugo gi jowetene ma bende ne opuro wiye gi jembe mar pur ni endi kata uma mar pur to kaluwore koda ler ma bende ne ochiw koda jatatije kar thieth no endo ma Kenyatta Evanso Kamuri no wacho kanyo ni seche mane oland ne min nyathini kata onyis min nyathini endi otho to min nyathino noywak ka go koko ni jembe makamano nyathino ne ene motho to ok nyathini ni chal kagima koro gin gi chich ni chal kagima ne nitiere lweny mag udi makamoro ne ene mane dhi goye koda jembe makama. Tinyal kora mna paro report ma bende nowuok kinde machon ni nyithindo go natugo gi nyithinde wetegi ma jembe makamano na gitugo godo momoke wi nyathino koro wach ma bende koro likore ma bende koro jatachi wuon nyathini endi chal mondo ne nitiere koda lweny ne gi thieth makamano ani yudi thuolo nyakwar mgejwang mar mondo mi isom sigana makamano. Kata kamano e bathe machielo nitiere sigana mar nyathi moro ma bende nokwany e bungu mar Savo. Sebed kata kitima pedha mar nyathini mantiere gi higni 4 ne odhi kana gikwayo dachni jamni gi nyithindo wetege thuolo mar ndalo 6. Ma nyathi makoro wanyalo wacho ni en manuar kata en shuja en shuja sani nikech ing'eni bungu kata kar rito le kata
Masavu kae en kanyo endo ma le mag bungu modake. Nyalo romo gi thuolo, nyalo romo kata mana gi sibuor, liech bende nitie kanyo, le mager gi eki. To apani Nyasaye bende nitie kaka timo gige ma nyathini endi onge gimoro amora motimore ne. Ingeni seche magi kwayo kuchochonde to nyalo bedo ni samoro no galore ma odong ka jowetegi oweye. To bungu no bende duong ne kech ok nyakra neno ng'ato kolal kamano. Koro apani maendi en sigana malich ahinya ma nyathini nyalo lero ni to ang'o gini mano chame iye ka ndalogi kite. Apani nyathino mana kaka isewacho ni en shuja, mano nyathi mathuon nikech ndalo auchiel nyathi mantiere gi higni 4 ka ok ichiem to in kendi ok imodh pi otieno piny runi kanyo gi koyo cha. Nikech iwacho ni nyathino ka noseyudo nokawo ndalo auchiel mar mondo mi omanye, kata kamano noyude gi nitiere mzungu moro mong'ere kaka Rowan Carr-Hartley ma bende natiyo kod ndek kalapapla, osebedo kotiyo kod duol mano mar le mag bungu mong'ere kaka Sheldrake Wildlife Trust kata SWT. En makoro noseyude ka nagitimo apedha kata mna nagichiegni kata koro giweyo ka bende ne giwacho ni nyathino samoro kata mna le oselalgo. Nyathino ka noyude ka entiere kama rach, ne dehydrated, manyiso ni entiere gi riyo mathoth, chiemo pok ichiemo, suna bende okae kacha. Kata kamano lakteche nyuola mare hero nyathino nyaka Ramogi kendo e gwenge kata mna dana wach ni wards abich mapacho ka kanyakla koda kom senate mano it gazette mar 4 mano mar the standard mana kwa nyalo yudo deche makawuono wacho ni en 3 horse race. Yes. Mano e county ma Bungoma e kom mar senator nyaka sani ji 11 nochwalo dwaro makamano mabendo kiny makawuono jodak e county ma Bungoma biro bedo ka yiero senator mar gi manyien. Nitiere kaendi kaka iwacho ni siasa ma Bungoma County osebedo gamano mantiere e chuny lwet Moses Wetangula ahinya ma oyudo mayom kendo en koda oteku malich ahinya kanyo. Kata kamano kamoro ka nikech koro gimbe gintiere koda jago nendo malaro kom no endo mar Senate koda duond buch siasa mare mar Ford Kenya Mambonga ingeni samoro dibed ni nyalo gwenye nikech nitiere bende jak machielo ma mochung koda duond buch siasa mar UDA nikech ore no mar UDA luongo ni Mwambu Mabonga yes nenje od bura machon mabomula mar ni luongo ni Wakoli mar Ford Kenya nikech wantiere koda mar Azimio ma en wa Munyinyi embe okena ena ja siasa kalo ka koro samoro kodek yudo ber ni samoro jo UDA gi Ford Kenya nyalo pogo mbulu ginyalo pogo kidek timore kata kamano kiny makawuono wenge wanti biro bedo e county mano ma Bungoma kama bende gibiro bedo ka giyiero senator manyien mano bang'a senator margi machon mano Moses Wetangula kata mnyasani mana kwa nyalo neno nitiere achiel kuom jotelo ma bende sani luto ombulu nyaka Ramogi Juang mane chenro ma bende dhi mbele mano Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly ma bende odhi luto ombulu okinyi makawuono parni jofwambo magwa nitiere county ma Bungoma gibiro bedo ka gikelo nwa shal mar wach makamano kinyi makawuono ji 11 mano kanyo Wetangula bende neno kanyo tipo en mana ni en mudho sa ke ni sa disani en sa 2:56 piny pod mudho kanyo ineno ka Wetangula osemondo kanyo odhi luto ombulu thuolo makamano duong nono nyaka Ramogi Juang bang' Moses Wetangula ne ochiwne lemo mano mar od bura mar National Assembly koro kinyi makawuono ji 11 mabende nosechiwo dwaro makamano jodak e county ma Bungoma biro yudo thuolo mar luto ombulu mana kaka nyawadwa Solomon Atito osewacho kinyi makawuono jaod bura machon ma Bumula mong'ere kaka Mwambu Mabonga biro bedo ka luto biro bedo en achiel kuom jogo eko mabende ochung kod duond bura mar UDA wantiere gi Wafula Wakoli mochung gi duond bura mar Ford Kenya wantiere gi Wafula wa Munyinyi mochung gi DAPK en geno marani seche mabende gidhi luto ombulu nikech Wafula neno ka nitiere ariyo ka ma Ford Kenya to nitiere ka mano ma DAPK ing'ene en achiel kuom duond buche mabende nitiere kweth mar Azimio kata kamano kineno tungkoni nitiere moko kuom josiasa mabende ochunge kom makamano mana kinyalo miwa gondo mana piny mana kinyalo neno gi wantiere gi Elias Baraza mana kwa nyalo neno piny matin
Elias Baraza ni kae mabendo chung koda People's olal na kendo People's Empowerment Party. Inene Ni bathi kan. En batha koso olal na kanya nyalo miye gazet. Nyinge Elias Baraza mochungi People's Empowerment Party. Wantiere gi Enoch Opara, wantiere gi Julius Masinde, Radon Munoko, mago joge kuma bende ochung kar kende. Gintiere nying moko mabende neno. Moko ntiere kanyo Frederick Busolo mar Vibrant Democracy Party, Aaron Wafula mar Republican Liberty Party, Geoffrey Barasa mar National Ordinary People Empowerment Union, kod Robert Sifuna mar Roots Party of Kenya. Roots Party en mar Wajakoya. Ano ka Roots Party bendero keto ng'ato Robert Sifuna. Kwa mwana wenge waduto te biro bedo kanya. Koro mgajwangu parni kopogore gi komar Senate mane county mabungoma. Bende wantiere gi wards mopogore wards abich. Mabende yero madundi biro bedo ka itimo odiochieng' makawuono. South Game Ward mantiere county Masenge ni jodak makono noko mar dhi yiero kaluwore gi tho mar achiel kuom jogo eko mabende nochung' kapok yiero notim. Okinyi makawuono gidhi yudo thuolo mar yiero MCA margi. Bende ng'eni county ma Kitui kocha chande ntiere yiero bende madundo ward no endo ma Kiome kata Taana ward. Kasto bende ntiere Narok county bende ntiere Oloimasani ward mano endo county Narok. Utawala ward Nairobi kae ndi bende ntie yiero madundo. Mumias North mayudore county ma Kakamega bende timore kawuono. Adani mondo watieka gazet ma The Standard mano gi thuond wach mantiere It Gazette mano maraboro mano kaluwore gi sikunde mag boarding mabende koro piny owacho mapacho kae ndi dwaro thicho oko somo mabende nyithindo mantiere grade 1 nyaka 9 they go to school to dak. Paro makamano mabende osebedo ka kelo paro mopogore mano nitiere It Gazette maraboro mar The Standard. Kenny Solomon Atito mana kapenjo obiro koda moko kuom nyowacho en mana ni paro makama indi obiro e seche mabende koro wadong' mana gi dweche dwach ni jumbe manok jumbe madirom 6 kende to nyithindo yaw sikul koro jonyuol oket kama tek miwuore. Ma endi en gino endo ma ne nyaka kela gwinyruok mar paro nikech king'iyo jagoro mongirore bo migawo mar weche mag somo Belio Kipsang no wacho ni achiel kuom gigo eko mamiyo gi kawo okang' mar golo oko skunde go eko ma idakie ni gidwa ni mondo giduok nengo mar somo piny. To adieri makende en ni nengo mar somo to ni malo to ing'eni mano ok nyal konya ahinya nikech pod gibiro dwaro nyaka jogo eko magi dhi timo negi tiegruok mabiro puonjo nyithindo ma osomo CBCs. Kaka ineno wacho malo kanyo ineno malo kanyo ndiki ni gidhi ndiko ji 3,000 pesa go dhi wuok kanyo. Mano ni singo kata mana kweth mar Kenya Kwanza kana enda gi sero mbulu na gintiere gi dwaro mar medo jopuonje singo bende koro giketo kanyo ni kabiro romo dwe mokwongo mar higa mabiro gibiro bedo ka gikelo medruok mag jopuonje. Okay, kata kamano ibiro do kasa moro ma endi biro bedo mateka ahinya nikech nyaka sani ing'eni dwe mar 1 kama endi tok nyasi mag Christmas gi higa manyien. Onego bed ni jonyuol koro chako ikore ne chenro eko mag tero nyithindo e skul. Kata kamano nyaka sani pok onyis jonyuol ni to ginang'o gin mibiro dwar godo nyithindo ma nyotimo CBC monego bed ni dhi e junior secondary. To kata ka nyathini nitiere boarding school iba tere kanye samoro kama nyathi boarding school mentiere bor gi kama ni dake. Kasto bende gimoro machielo ma yudo ka biro thago nyithindo gi ahinya ni nyathi nyotimo CBC niendi boarding school. Kasto inyise nong'e maber ni koro dhi junior secondary school kama chielo. Odokende skundu ochako dok mane skunde gini. Wach malicha inya kwa kumano kwa dhi mana mapiyo nya kwa mgejwanga tipo mabende neno kanyo mago gin mana yiero mabende dhi nyime mano e county mabungoma. Odani wadhi mapiyo nikichane no kasa achielo seromo negbed ni Cleophas donjo gi twak mokwongo par ni chenro mar nyithindo mabende koro idwaro mar mondo miyo bede e skunde mag boarding. Joyce Duor dhi bedo gi twak makamano kono romo sadek nyaka saa 5 mar okinyi. Wadonje gazeti machielo. Mano gazeti mar Daily Nation. Thuond wach kar manaki neno kanyo, mana kwa nyalo neno, gazeti mar Daily Nation. Thuond wach mabende nitiere kanyo, en kaluwore gi paro. Mano mar keto apis. Ne jatend kweth makwedo piny owacho. Mano opposition. Paro mabende nitiere, mabende koro jod bura mapacho ka inde oyudre kama tek miwuore. Mano kineno kanyo.
Ruto's big referendum dilemma in bid to craft an office for Raila. Raila Odinga koro dwaro apis mabende koro ginyalo keto godo piny owacho tesre. Ginon kaka tije mag piny owacho osebedo ka dhi nyime. Wach makamano mana kaka ineno omi peke iti gazeti mar 4. En gino endo ma kelo paro mogwenyre ahinya nikech moko kuom jood bura nyiwinjo kosechako go koko. Anyanya jood bura go koma Kenya Kwanza gisechako go koko. Sani gima ging'eyo kaluwore koda chike mapacho kaendi en ni gintiere koda minority leader kara jatend kweth go eko matin od bura mane maging'eyo mopogore koda bedo koda pisi mar jatend kweth makwedo piny owacho. Ero kamna inya kapok odhi nyime kar mana gi nonro mar gazet nyakwaro Mugejwang' wang'adi matin gisani Moses Wetangula main speaker mar National Assembly loso kanyo jafwambo magwa temo matek kar nyalo margi mar keto pichano e yo ma owinjore. Oloso kanyo bang' koseluto ombulu mane kom mar Senate e county ma Bungoma. Mana kwa nyalo winjo. Kata kamano nyakwaro Mugejwang' ka wan thuolo makamano mar duol oselosore wabiro winjo ginero mabende owacho. Mana kwa doke nonro mar gazet ko sasa niko rose mak duonde. Ero mana kwa nyalo winjo. Mimi siwezi kuzungumzia hiyo jambo, wale wabunge watazungumzia ikifika. Rais anakuja Kakamega kushughulikia mambo ya kuhitimu kwa wanafunzi katika chuo cha Masinde Muliro. Yale mengine ambayo atazungumzia mimi siwezi kujua kwa sababu yeye ndiye rais wa nchi na yeye ndiye anajua yale anataka kuzungumzia. Lakini najua pia ya kwamba masuala nyeti katika area hii ni kufufua kiwanda cha Mumias, kufufua kiwanda cha Nzoia, kushughulikia mabarabara, mambo ya maji, na bila shaka rais anaweza pia kuangazia mambo ya elimu na mambo ya biashara ya bottom up hustler fund ambayo amelonji hivi juzi, kuwashauri wananchi ni jinsi gani watafikia zile pesa ili wafanye biashara zao. Pia kuna mambo ya universal healthcare ambayo kila wakati tunazungumzia kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kufikia mahospitali na kupata Nyakwaro Mugejwang' mano kanyo Moses Wetangula speaker mar od bura mar National Assembly neno kanyo ka jofwambo dayo dhoge kaluwore gi chenro mabende gintiere go ahinya mabende sani koro yiero dhi nyime mar yiero senator manyien e county ma Bungoma. Chenro makamano wabiro bedo kwaluoni odiochieng' mangima mana kiseneno wantiere gi jofwambo magwa kanyo. Kodhi mapiyo bende odiochieng' manyoro Atito jatend piny Kenya bende no yango gedo mano mabende iwacho ni gedo affordable housing, gedo e nengo mayot mabende koro gichano gero mano ute madiroma 10,000 mano ntiere it gazet mar 2 mar The Daily Nation mana kwa nyalo neno mapiyo odiochieng' manyoro na neno kanyo kanotene kod jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende notene kanyo kod governor mano ma Nairobi Johnson Sakaja kanyakla kod jadito mawuok e piny mar United Kingdom. Magi gin achiel kuom singo mane piny owacho mar Kenya Kwanza ochiwo e kinde go kuma kisera mag ombulu ni gibro neno ni gigero moko kuom utego e koma oganda nyalo dakie e yo mayot kata e bei no endo mayot. Kata king'iyo gine mar standard kocha chande ntiere kamoro mane jokweth mag Azimio wacho ni roadside declarations mago moko gigo e koma gidwaro mondo giwuo Kenya Kwanza kata piny owacho mar Kenya Kwanza obede koda luor kaluwore koda gigo e koma ne gichiwe bath ndara. To mae ndita achiel kuom moko kuom gigo e koma mane gintiere godo gine margi manifesto margi nene kora mna county ma Homa Bay ema kama bende jatend piny Kenya nolemo mokwongo bang' chamo muma mabende nosingo mar kelo gedo mago manego gi yot kamano. Kopogre gi mano adwaro mar mondo mi watiek nonro mar gazet mar The Daily Nation kok manya Nyakwaro Mugejwang' kapok wadhi nyime okinyi makawuono ibo mana ng'wononwa nikech koro nyaka wakekgi okinyi makawuono mana kaka nasenyisi ni chenro mar yiero ma adundo dhi nyime e Ward Sabich kanyakla kod county ma Bungoma mana kwa nyalo winjo kendo ginero mabende Moses bas
e gazeti mar 18 mano mar The Standard Atito mabende adwaro neno mar mondo mi Standard mano Daily Nation e gazeti mar 18 machinglo moro ni kanyo akeni ni winje nade mana kwa nyalo nene cartoon makawuono ma king'iyo sura moro ntiere kae ndima rwaka ngolo to chal ka gima oumo chalo ng'at ma oumo ng'atno endo mago gita to ng'ama go gita ni ndi rwako gudu moko ma igogo gita mag mugidhi to ntiere bende MCAs molwar piny to yugi ni malo to wacho ni I'll be back abro duogo seche go eko bende iywayo MCA ni endi kod anyalo wacho ni bad do king'iyo sura ni endi maber ochalo na mar governor mar county Meru mano ka wira Mwangaza ma bende ng'at ma oting'o ni machalo nyathine ni chalo jaode akanya koronga juan kanene to nene yo manade nada ni watieke gi gazeti mar People Day menda mabende nitiere kata mana e katiba mapacho ka bende ni winjo kata odiochieng' manyoro ka bende no wacho ni Hustler Fund ni omenda makama Ruto nogolo kanyo mane penjo maduong' nikech kinyalo paro kane gidonjo ne giywak ni piny owacho onge pesa to wanyalo wacho ni samoro piny owacho tiyo matek ma bang' ndalo 100 giseyudo pesa nikech nyiwinjo ka jatend piny Kenya wacho kanyo ni gisegolo maromo shillings bilion 5 nyaka nyogi yao Hustler Fund nindi ma oseketi ma itagoro chenro kata kamano giwacho ni nitiere kwan malo mag jogo ikomo osekao pesa ni to king'iyo mana kaka Raila wacho ni Hustler Fund en mano endo ma odhi ataro mar chike king'iyo giwacho kanyo Hustler Fund endo kikawe ne jogo eko ma samoro setemo ka kia kata imbi setemo kawe an na setemo naneno ka limit na 700 yes kuri ibro ni kamoro kikawo 700 ni to nitiere pesa moro ming'ado ma okinyalo yude 700 chate inya kata yude 600 gi wi dong na giwacho ni ing'ade kikungo ni mano pension koro giwacho ni maendi ing'ado mi ikungo manyiwinjo kata ka jatend piny Kenya Ruto wacho kanyo ni jomose kungo kata jok ma osetimo savings mage okale Hustler Fund osetimo saving maromo shillings million gimoro 6 iwinjo mano manyiso ni kwan mamalo kawo pesa ni to gima duong' en niya to kungo ni kise kungo onyalo yie ni kawo kungo ni endi kendo koso kungo ni endi dhi kanye iwinjo mage moko kuom penjo manye neno kata ka jo manyoromo jotelo manyoromo Kamkunji nye penjore ni to pesa ni endi ma ikungo ni eno dhi kanye kata kamano na winjo kata mna kamoko kuom jotelo Raila Odinga kata mna Babu Owino bende na winjo ka wacho kanyo ne kosa ka omenda makama to ko chon na kwara mga juang ting'en mari nikech par ni omenda mar Hustler Fund bende nitiere koda chike magaya tita no ka sa oserumonwa ka ko kamano wach ni mogik kwatiko chenro makawuono idhi radio nikech ang'eni sani pod nego beni ne radio manora koro wadwa chomo nyakalondo tir kata kamano dukero kamano kuom gwela e chenro ni endi mar lidho boke aparo ni jogo eko ma samoro koro nyalo wuok kadhi e chenro gi mopogore opogore bedo kata ka samoro ji odhi ng'ato dhi kama iuse gazet ng'ato dhi kama gigoye mbaka koro in gi gimoro ma samoro inyalo lero kata inyalo goye mbaka ne joweteu kaluwore koda ler ma uyudo mano walidho matin ka erokamano ahinya odhi makare mana ni gazet bedo ok wanyal wan gi nyie wang'wa ka wan waselidho ne wamiyo gi mana siso wasemiyo gi sisa goni erokamano kuom mondo e nonro mar gazet koko manya korom ga juang gazet momori kin Daily Nation gi The Standard nyiewo par ni gazede gi duto te gintiere gi weche mopogore opogore kotenre gi weche mag ohala weche mag tuke ng'eni tuke mag World Cup pod dhi nyime kanyo tuke ma bende nego beni rumo chieng' tarik 20 mar dwe mar 12 koro ting'o wan waselendo ni wasenyisi gik mantiere oboke gazet okinyi makawuono koko mano gi kanyo makela e giko mar chenro makama chenro mabiro bang' ma en twak mokwongo e chenro mar Rupinya twak ma bende idhi bag kod Cleophas Oluoch channo ka wende bende osechopo e studio kik dhi mabor nigi nyalo duoko piny yuto mabiro giwere monyo gino kapere mene giketho system wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano koro ka goyo picha
to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 23600 en page laktar. Kendo ukaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Gima ne en kanyo. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwa ywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako. Wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Indube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali pek meli. Watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo. Luongani DJ Kolokol Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night kasiasa. Monego watim en Ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Liechi kuodho koloko ng'eye. Tiende ni ng'ama ratego moloyi gi teko ok inyal wuoyo wiye ka en machiegni nikech mano to goyi ma onegi. Irito mondo dhi mabor ka koro inyalo wuoyo marach e wiye. Ngero ni ne ipuonjo godo joma thoro mana wuoyo marach e wiji. Ni kik gitem wuoyo marach e wi joma ohewogi gi teko. Nikech timo mano nyalo miyo igoyi sidang'. Dial *811 276# to get liech ikuodho koloko ng'eye.
Oyaranya kora mo jwan kendo machiegni e chenro mar piny okiny makono twak mokwongo ma twak makoro kelo iri pile ka pile iwacho ni piny karu to rum mana gi mage odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi e piny Kenya oru gi gigo mopogore opogore machiegni chenro ma kama mabiro achiel kachiel kowuok e kar lendo maduong' mabor e Nairobi ka biro achiel kachiel nyaka diero kama entiere machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Wachako gi weche mopogore opogore ta ahinya odiochieng' ma kawuono warango kendo wanono romo manotimore nyoro manobagi kod kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya. Jotelo mano yuoro kanyo e romo mane otimore Kamkunji Grounds mantiere buore Nairobi kar kae ma bende wan gi hawi odiochieng' ma kawuono ni mar wan gi jaod bura ma kama ne romo notimore ne ntiere gwenge iwacho ni kae ntiere gweng' kacha kendo kama mano timore nyakora Ramogi Jwang gik mathoth bende timore e paw siasa mano e kidieny machielo mag jogo makoro loso sirkal. Waneno ka chenro mopogore opogore dhi kata nyime ka yawo kendo iketo gi ayanga mago mag piny owacho. Waneno ka jatend piny Kenya ne nigi limbe ne kaunti ma Machakos kowuok dogo buore Nairobi kama bende oyawo chenro mar gach okolo madhi bedo ka ringo iwacho ni gi teko mamalo ahinya e chuny boma ma Nairobi. Mano gigo bende machielo kuom marongo ni mane railway mega city project mano mantiere buore Nairobi kar kae nyakwara Ramogi Jwang magi kod mathoth wadanono gi odiochieng' ma kawuono ka warango gigo mane Raila Odinga wacho. Kalonzo Musyoka no yuoro kanyo, Martha Karua ne wan gi achiel kuom jokanyo kendo jodito e duond burano mar DAPK mano Eugene Wamalwa ne wan gi jogo mane chopo kacha e lo duond bura mar Jubilee kane gintiere kar kacha mano Jeremiah Kioni mano jagoro mongirore mano jagotimo itimo gi yo makare koso to ginyalo wacho ang'o kod okil ma bende nya Kanada o mabe wantiere kode kae mano Debra Jwang Ogada machiegni twako kinyi makawuono chiegni kamano kama chielo be nyakora Ramogi Jwang e kaunti ma Kisumu wendo nitiere Millicent Otieno kang wayude achiel kachiel mano jano weche siasa kang wayude achiel kachiel kuok e kaunti studio maro ma Kisumu ang watude kode achiel kachiel e Ramogi TV mondo mi wachak twako kinyi makawuono wawinya ne sigana mano iknwa kod nyawadwa jafomaro mano chopo mane romo no odiochieng' manyoro Walter Nyambaga kaka no ikonwa report machalo kama kaka romo mar Azimio notimore Kamkunji Grounds. Kamkunji Grounds Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Martha Karua kod Kalonzo Musyoka otayo romo margi mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance romo no maduong' mar siasa magitimo mokwongo tok yiero maduong'. Jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance obola pile wang' piny owacho eka gichayo serikali e winyo magijuogo kuom omenda mar jolo yuto midendo ni Hustler Fund. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework. Nyinyi mna jukumu kueleza, tunataka tujue zimetoka wapi. Wakitoa chukua, lakini kwa hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Ekweta Azimio koni jatend piny William Ruto kosire kande chano eko komisona mag IBC kaka ikruok ne yiero mabiro eka Azimio okonigi biro rakore kod chenro mar thicho oko komisona sang'wen mag IBC. Sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. It is only in Kenya where a commissioner, a member of independent commission ambayo akona security of Kenya, atakikani aseme maono yake. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka Wakenya waseme la. Mungu tayari kusema no. Odingo koni piny owacho mar Kenya Kwanza omako bad migepe mag piny owacho fwanda kendo koro thung'o bad migepe mag do kachiel kod mano mar od bura chiko gi kaka gitayo tijigi. Wameleta mambo ya hawa makommissioners nne ati mbele ya kamati ya bunge. Inapitishwa ndani ya siku 2. Umeandika report. Inapelekwa kwa bunge. Siku hiyo bunge imepitisha. Maana bunge tayari imetishwa, bunge imekuwa karagosi sasa. Captive parliament. Tayari ile tume imeshawekwa kama chairman na kadhalika, na siku hiyo Chief Justice ameshapisha hao wote.
Hii ni serikali haifuati katiba, haifuati sheria, ni serikali ya kimabavu. Gimedo ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod onyonore kaachiel kendo biro keto piny owacho tesre ka gichano gwelo pach jopiny ewi mbolea manyasani mar GMO kaachiel kod kaka ochumi chalo. The Ruto administration be pressured to institute measures to reduce the cost of basic commodities, particularly by restoring subsidies to unga, fuel, school fees and electricity. Tuliambiwa vijana watapewa kazi milioni 5. Mmepewa mjapewa? Baba na mama Karua wamesikia kilio chenu. Wamesikia kina mama wanalia eti ile linda mama imeondolewa. Sasa wakienda wanalipishwa pesa. Kweli si kweli? Hizi tungekuwa tumepata 30,000. Mwezi wa 8 elfu ngapi? 6. Mwezi wa 9 ngapi? Jotito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod Ogai mar Raila Amolo Odinga luwo ni gibiro dhi nyime kod chenro mar kawo pach oganda e yor keto piny owacho tesre. Odinga luwo ni chenro mar kawo pach oganda opogore kod ng'anyo. Milieko, Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kamkunji Grounds, Nairobi. Ero, ne ntiere kacha Kamkunji Grounds, Nairobi. Mano kama jaod bura ma Kibra bende mano gokinyi ma kawuono nitiere kar kae. Kuom gigo ma otimre e romo ni. Adana chakodi ni ntiere kar kacha. Kendo ka ni chopo e romo ma kama gi jotelo mamoko bende ne ntiere kanyo. Wano kata ka jaod bura machon mano ma Kibra bende no yuoro kacha. Sikinde ma ochungu duto jod bura ochung te mantiere gi mano sekalo bende. En pono nango matimo to gimane Raila Odinga wacho ni sani ntiere gino captive parliament. En adier ni osesou ofuk ng'ato koso makuma fuanda. Chao aparo ni to ng'ani ochung kaka ma iwacho ni puoth jaka ng'anya ng'ane ni nyaka pure kendo. Ma en gira lawa. Ing'eyo ni samoro jomoko ber gi ni diel magele ma kati geng'e koni to ok ogengre. To ni winjo kaka jopiny ng'ur sama entie kanya pan jogi nomako kako ni alor to ado ka ochungo tu winjo ni kagiwacho ni mwalimu ero chung. Tiene ni jopiny nyaka itigo maber. To nyaka bende gine ni in ng'amo yawre. Nyawinjo ka ji wacho ni samoro thuol isoyo ofukune. To kochino ni thuol kisoyo ofukune ni ok inyal golo gimoro. Kidwa golo gimoro matin to kai. To kochuno ni nyaka ibed gi gimoro ofuku. En wach maber miwuoyo gi jopiny. Aparo ni mano tawewe kamano nikech ing'e ni chon ne ogone jomoko nogo nasibe no mera niluonga ni gwangi wonya oko nago jipiny kabisa ni to ng'at mwaneno kochung' badhi cha dake kako ni tinde asewe mano kanyago ng'ato piny kinde no sekalo mar go jipiny kinde go duto koro kar captive parliament ka omaku mafuanda koso en ang'o matimore kech ne giyombowa ne girikni ibro yudo ni makalore to nitie bende lone voices duol ma idire bungu ma pod wan go wan ka gimoro rach to pod wawacho acha ni mato gimarach to koro parliament yudo ni biro kalo chike moko dwarre ahinya mok donje i constitution ma dwaro 2/3 majority iyudo ni ginyalo kala raka nikech gin gi ji mang'eny moloyo Azimio la Umoja. Koro ma nenore ni parliament no sebedo kama gimoro amora mokel to dhi kalo. Lakini wan kaka jo Azimio la Umoja waburo wuoyo matek ahinya ka nitie chike moko dwa no kalo e parliament kanyo. Mabe wasichako wuoyo. To sani bende ka wadhi mana nyime antiere ka kod okil kama loka. Debra ka itemo rango thuolo ma jo Azimio nyoro ne giromo kendo romo makamacha kaka no bage moko nyalo miyo mana pachi kaka ni nene en achiel kuom yore minyalo tigo mondo ket sirkal tesre wacho ni makoro kweth jogo manok nikech nyaka sano konyo wacho mantiere gi opposition e piny Kenya or mana jogo manok gi jogo mathoth e od bura kacha ka koro ginok jo Azimio romo mano tim nyoro en achiel kuom yore mamoko minyalo tigo mondo mi giket sirkal tesre koso aparo ni mano to en kare nikech constitutional wacho ni nitie freedom of association, nitie freedom of expression. Mago gi express gik magineno ka oktimre malong'o. To kata kineno kidhi nyime tine irango gik mane giwacho. Mago gik ma oganda, gik ma touch directly on oganda. Koro tiene ni onge rach to nyaka wanon ni
ang'o ma gidwaro. Gigi gin weche en mana siasa for the sake of siasa koso en wach ma omako wa kaka oganda. Koro omiyo okane gima rach gi chokruok machalo kamano. E chokruok machalo kama ka oganda penjo ne diere odiochieng' manyoro oganda nyalo bedo ni ol mar chopo e romo ni nitiere kacha achiel kachiel. Kwan ne odok piny kaluwore gi jogo mane chopo kacha kosoyo mashime. Igeni ni jo media samoro be utamo wang' nikech kapok ne wachako gini to nukuongo nyiso kaka reporter okelo kaka ne ji chalo e Kamkuji. Iwacho ni chalo nyaroya muchodo. Ne gichodo iluongo ni baba en institution. Dhano no pi kamire to ng'eny ka kuoyo medho nam. Ji no biro kendgi ing'enyi marwa ni ok chuli ni biro. Ai iwinjo maka gimoro idhi ne winjo gima jakom wacho. Uno ganda ji no biro mang'eny manyiso ni ji pod nigi hamu mar change. E apani kata ne oyier sirkal masani ni to jopiny pod neno nitie gima pod ok giyudo kaka sani. Ji ne ng'eny. Ne gin jodak ma Nairobi kende koso moko be nuwuok kuonde mopogore opogore. Nikech nitie bas ma nuwuok Siaya koting'o ji kabiro Nairobi. Adier koso nyalo bedo ni mago achiel kuom weche mamoko ma idhiro. Ai ng'eni propaganda manitie e Kenya ka to siasa ni propaganda emitiyogo. Kata mbu Kenya moro ma ji idho pile ka Siaya biro Nairobi wacho ni ma koro ing'enyi Kodinga ka en gi ok chul ng'ato ni mondo bione. Ji winja ni baba dhi kama tineno mana ka ji osetuk ni dhi. Maka ne jo Nairobi maka kendo ne giwuok oko mtama chiegni kanyo emane obire bura. Ji mano oko Siaya mago to mana joma ne wuotho no biro tich Nairobi. To mano gima ok apani notimo. Ogolo ne gibiro e romo mar Azimio odiochieng' manyoro mane timore Kamkunji. Mano be nitie. Kwan mamalo ma oganda machopo e rombe machalo kamagi ithoro tigo kaka iwacho ni jomagi kata jok mage ma iwinjo e kinde malach. Nyaka sani romo mano chopo kar kacha ote mane nitiere osekadhi. Ang'eno wada ng'injo gi matindo tindo kang' wadhi. To nyaka sani bende paro ni chopo mane oganda ochopo e romo ma Kamkunji machalo bende biro tarehe 12 ka kweth mamalo no chopo kanyo. Sirkal nyalo yudo thuolo mar winjo kaka kweth mar Azimio. Ing'eni e siasa ka gima duong' mogik en ni waluongo ni sovereignty of the people. Tiene ni teko ma jopiny nigo. Jopiny ema loso chike. To chike ok ni me loso jopiny. Omiyo duond jopiny kone ka duond jopiny ni malo to jopiny e sirkal. Tiene ni sirkal nyaka winj gima jopiny dwaro. Kata jopiny go ni parliament, jo parliament ka wan wa represent jopiny. Wan waonge teko. Nwa weche kaka chik dware wacho ni Erokamano ahinya Cleophas amoso ujo winjo kendo jogo ma osudo machiegni mondo owinj twak madhi mbele kawuono. Dalawa ma Kisumo ka wachio maber waneno ka chieng'ogo wato koth be osebedo ka nyidho matin omiyo okwan marach ahinya. Kata kamano weche mag siasa kata mago matimore Nairobi go be ok wapogore godo ngang'. Wadhi mbele gi twak kendo wawinjo wache ma ji fwambo koni gi kocha to keyo ni jok moko ne otingi matokni kikelo Nairobi. Wan Kisumbwa ka wang'e ni onge ng'ama no otingi mtoka. Jok mane dwa dhi to dhi adhiya gi. Kata kamano ne waneno ni adiera piny pod nigi jakom kendo e dalawa ma Kisumo ka pod wan gi kuyo kuom yiero mano dhi mbele no. Omiyo gik ma ne ji wacho Azimio e meeting ma Kamkunji no gin weche ma kata jopiny ma kata jo Kisumo to kata jo Nyanza te to gi jo Kenya mang'eny neno ni gin weche monego bed ni irango kendo irango matut mondo jopiny oyud konyruok nikech piny nigi kech, piny nigi chandruok. Omiyo chunywa pod omoko kendo wamor ni jo Azimio oketo sirkal on toes nikech sirkal ni nowacho ni gidwa timo gik moko to gik mane giwacho ni gidwa timo ne jopiny go ok gitim. Omiyo nyaka par negi ni ang'o momiyo ok gitim gigo mane giwacho ni gibro timo. Omiyo twak mane dhi mbele Kamkunji no wan kaka jo Kisumo ka achiel gi jogo modak e alwora piny makoni ne warango malong'o kendo waluwo nikech duondwa bende wawinjo ka winjore kono. Gik moko mane giwacho ma sirkal okosetimo ne giwacho ni gibro timo ok otimo
gin gigo ma wan be wadwa ni mondo sirkal otim. Dhano dwaro kuone mesa. Mano e weche madhi mbele alwora mar Kisumu ka kwa wacho ni sirkal nyaka koro wacha giwe miriambo mang'eny to gitim gigo mane giwacho ni gibro timo. Wachaka mbaka awinjo ka jowadwa go be dhi mbele gi mbakano. Emomiyo wawacho ni kata mana weche mag Hustler Fund bane wasiwinjogo to gi weche mamoko manowuoke Kamukunji ground kanyo gin gik makoro wadwa go e mbaka okinyi masani. Cleophas Erokamano ahinya mano Millicent Otieno mano janon weche siasa ka ntiere kaunti ma Kisumu. Ang'o miwa paro mamoko bende ka ntiere kar kae. Koro wadhi nyime nyakora Ramogi Jwang' gi twak mane wantiere kae kod okil Kamaloka Debra Jwang'. Kendo ka irango gigi duto ma osebedo kata ka timore wachaka ne rango gi ka nyoro jotelo ne loso. Ang'o mako gi mana malo kama gintiere kar kacha kwachako gi Hustler Fund. Ang'o rango nengo mar ngima bisa ni koro idho. Senator ma Nairobi kano loso mano achiel mano Edwin Sifuna kendo gima ne olero wacho ni ponono nengo mar ngima bobedo matek. Oganda jo Kenya ibro kwagi kata mondo giwuogi. Mheshimiwa ne ntiere kar kacha. Ang'o kono ne onyalo reyo machalo nade mondo ji owuogi odhi e State House. En achiel kuom yore moko bende minyalo tigo mondo ket sirkal tesre koso moko bende gin mana maketo ngima jogo maluwo kweth mar siasa obede andaki. Mipenjo no onge gima mono ngato gima mono gi the State House kata the e od bura nikech seche moko nitie gik ma onego beni gine e chik to koko lu chik to nitie options ma oganda nitie godo mano be achiel kuomgi. To kalure gi gik ma ineno kano wach nyoro. Kochopo kama koro ginyalo bedo gi chokruok to giwach. To koro kosebedo gi chokruok inyalo penjori ni koro ne gichokore nyoro. Kaito ang'o mabotimore. Nyaka beni nitie gimoro ma ginyalo timo mondo koro giket sirikal mondo tim gik ma gidwaro. En gimane ma ginyalo timo nikech koro kaka gin gi points gimaromo 10 ng'ato penjo kanyo ni koro magi to gisegolo. Gin gi jod bura mantiere od bura kata kaka Mheshimiwa Peter Orero mantiere kar kae gachiel kod jal motelo gi od bura mano Pio Wandai. Embene kata kanosomo points 10 gi duto mane oloso kata ka ntiere Kamukunji. Gima nitiere en ni oganda penjore gin wach wacha koso ginyatero gi nade od bura kacha mane ko wachaka penje wach mara wacho ni captive parliament omakgi koso kata weche maka gichopi gi kweth mar Azimio onge gima nyalo timo. Ingeni nyaka wang'eni e parliament kacha en representation. Duond oganda e parliament en joma chalo Orero. Koro to inyalo wacho ni ohing gi nikech koro jokocha nitie jo Kenya Kwanza ng'eny. To mano ok ofulo ni koro gin helpless ni gionge gi kaka ginyalo represent duond oganda. Gimbe nyaka gibeda kanyo nyaka gikel gigo. Koro ka wasedhi ka ji osedhi e chokruok machalo kamano, next step en kelo gigi e od bura nikech nitie process ma itimango ikelo gigi od bura. For example, sani nyalo wacho ni awinjo ni nitie kaka gidwaro keto leader of opposition. Maning'e ni ker emo suggest mano. To gima chalo kamano oknyatime atima ni koro odwa timo ni ker dwaro koro ibro time kamano donge nyaka ngoduoge od bura. Koduoge od bura ni jo mane od bura ni ema bro discuss kaito gitimango giwacho ni gini ber kata gini rach. Bang'e kanyo en gima touch on constitution. Tiene ni ok obirume od bura kanyo kata Orero wacho ni gini ber ni gidwaro leader of mano nyalo bedo gima ber ne gi ahinya mondo giyud ni babodok leader of opposition en gima institutionalized which sani ng'eni otiyo maonge structure. To mano bende en kaluwore gi lokruok. Ang'o winj pach Mheshimiwa Peter Orero kotenore kod twak ni bende mano mara jal makoro keto sirkal tesre apis mar ng'ama wacho ni makwedo kata maketo sirkal bedo katimo tich moko makare. Mano kaluwore gi katiba mokalo ne ntiere. Katiba manyien ni onge. In kaka jalonyo weche mag chike bende kaka okil Kamaloka. Paro mano miyo gole gi paro mamiyo koridani mondo duoke. Nyalo bedo ni enang'o? Ng'eni seche moko pimo pach jo siasa tek. To an kaka nene
kaka okil taneno ni debed maber ka gino en gima okete e chik ma ok en gima koro ngama kao position obodhi od bura gibo wacho gima watemo achieve ni be oingo priorities mamoko beyond that be en gimoro achiel ni ema bro tero a referendum nikech en gimoro achiel an pok awinjo gima moro tero nyalo ng'isa akia kata nitie gima moro manyalo tero a referendum sani koro dibed ni onya bedo gi referendum wati gi pesa mathoth kaka economy wachalni loko gimoro achiel no mane gima miyo BBI ne nitiere kendo BBI ne geto ni ka edhi loka pen chike mathurka Uganda nyaka chop kacha ombulu mar paro kata referendum. Mwalimu ka nitiere machielo makoro wacho lemo makama kama hangu donje od bura to ineno katiba mokalo gi katiba manyien kaka nitiere nyalo bedo ni katiba mane kweth mar Azimio anyacho ni thothgi mano kotel kod Raila Odinga gine jogo mano wacho yes higa mar 2010 sani gino mane wacho yes ka onge thuolo kata lemo no mar jal maketo apis moyiedhi manga maketo sirkal tesre kata official opposition leader koro ne onge sani koro daduoke gi kweth no higni 12 ka katiba makama osebedo etim kendo ikitiyo kode piny Kenya en ang'o ma nyabukre ni kelo paro machalo kama Azimio bende serlwedo ing'enyi siasa pogore odiochieng' kodiochieng' juma achiel kende ng'eny ahinya kuom wach siasa omiyo sama niloso constitution pach jo Kenya sechego ne nyalo yudo ni ofisno sechego samoro ne ok ber kidwar nikech inyalo yudo ni leader sano nwasekawo atua mabor mande ineno kama koro wantie ni wadwaro kata mana minority leader kata gi majority leader to ka constitution osekawo higni 10 tiende ni koro inyalo loke kendo ne jopiny oseng'ini to nyaka nwaloke ni chike mage ma wanyalo chako loko kendo to king'iyo constitution mar 2010 no iyudo ni en hybrid wakawo mar US matin wakele to wakawo be mar Uingereza matin wakele chon ing'enyi ni wakawo mar Uingereza nikech mage wan nwabedo colonized gi jo Uingereza to ma yudo ni wachako wakelo Senate man America koro ma model en a mixed model to higni 12 kosekalo to aneno ni office mar leader of opposition owinjo duoki to okane rachne mar kele mondo jopiny odhio owinji ni to gini wadwari adieri emomiyo BBI cha nwadwa ni mondo kan nikech kwadwa loko chike ok owinjo walok mana chike achiel ariyo tiene ni wa mutilate waketho constitution manolos omiyo nyaka wachange gini mwatere ne jopiny mondo ng'ini to ang'o mwanyalo kelo kendo gik mane ni BBI ka shilingi kwa shilingi koro gigi be wanyalo kelo gi to wanyalo timo review of boundary omiyo wayud gik moko mang'eny nitie CDF fund be mwadwa ni wakete constitution san ma from national government magi bende gik mwaneno ni ka koro ochuno ni nyaka wachange constitution magi gik ma owinjo wawuoye kaka jo Kenya mondo ji one ni wan gi gik momiyo wanyalo dhi referendum kama ne gima achiel kuom gigo ma oganda mathoth bende rito ni wanyalo timo ang'o mondo mi oganda oyud lokruok kaluwore gi siasa matimore e pacho kae mano ka nitiere kweth ariyo mano sirkal kod mano bende makete tesre mano masani wang'eni ni Azimio kata kamano nitie jogo bende mane orem e yiero mokalo mano wan kacha gi David Wahiga Mwaure kaachiel kod George Lushiri Wajakoya gin gi thuolo mane mar bedo official opposition leader ponono gintiere gi lek moro amora idhi yiere yo machalo nade wakili nitie thuolo moro amora ni ka jo Azimio ponono wacho ni wan lemo ni ok wadwa Wajakoya nyalo bedo official opposition leader mathurka nikech gin achiel kuom jogo manolaro kom ni to nok giyude kosedhi mana jogo machiegni gi kom aparo ni oluwore gi kaka gibro structure position no leader of opposition kobedo ni koro en ng'ama noyudo mbulu mang'eny to koro obro dhi korka Raila to kobedo ni en ng'ama yiero to be ng'ata inyal yier ok ochuno no dhi kunchia to ang'eni tek mondo seche moko mondo ji opani
ng'ama nyalo bedo leader of opposition nyalo bedo ng'ama ok wang'iyogo. Ing'eni nitie gik moko mabe iluongo ni tradition. Koro wang'iyo ni ng'atni ema wang'e ni ene mobedo ga leader of opposition. But luwore gi kaka chikno okete. Aya, koro wane democracy. Aya, iwacho ni e kinde mantiere kata kacha to tije mane Millicent Otieno ka intiere kaunti ma Kisumu iwinjo twak montiere go sani wacho kanyo ni ka wantiere kae gi lek mora mora ka koro mae kweth ma koro keto sirkal tesre mar Azimio la Umoja chuogo mano lemo no mano jog maketo sirkal tesre kata jogo ma koro nitie kacha kaka official opposition bende moro ma iparo ni nyaka sani piny Kenya oikore ne to jomage madhi yiere ka en piny owacho pango nu kaka utiyo kaka kweth makete tesre kaka opposition koso upangoru kendu Millicent. Erokamano ahinya awinjo twak madhi mbele kata kaka Deborah Geni be otemo chwalo wachno. Kata kamano ng'at maketo sirkal tesre mokwongo wan kaka jopiny wang'iye onyako bed ng'at manigi mbi to kendo nyako bed ng'atno ma jopiny ni godo gi yie. To king'iyo sani kalure gi chenro kata yiero manyocha timre ng'at achiel mane okelo ji mang'eny emomiyo sani kaka ne ker mar piny owacho chike masani ne wasumo mar Amerika waketo ne wang'iyo nyaka Europe wachang'o wang'iyo pend chike mag South Africa ang'o giri mantiere mabeyo madwa kaw mane wawacho na diera pend chike ma wan go e piny Kenya masani en moro okawo atua maduong' e weche mag demokrasia kendo weche mag rwako oganda kendo weche mag keto japiny mondo bed gi duol maduong'. Omiyo en gima koro en wach malit ahinya ni sirkal mokalo cha notemo mondo orange yo mar BBI mondo girang pende chike moko mani nyalo medi moko mani nyalo gol moko mani nyalo loki. Tadiera ka ne ng'iyo ratiro mane gitiyo godo setego nokochuno ni weche te nyaka ne dhi e referendum nikech referendum en gino makawo pesa maduong'. Wan kaka jopiny sani ok wadwa winjo gima golo pesa maduong' nikech wan wadwaro kuon mogo siling 230 gorogoro kidwa chak ikelonwa gimoro kendo e wiye machalo kaka wach referendum ten wach makoro jopiny ok apar ni nyalo morga ahinya nikech wayudo ka gik moko ngima odhi malo school fees omednwa kendo koro kwadwa chako wacho ni wadwa loko pende chike mondo waketa peace makoro bro keto sirkal tesre taparo ni en wach mokwanyal wacho ayudha kwa rikni en gima nyaka gone darubin nyaka jibed piny nyaka jiwinji ni ang'o manyalo timre mondo mi olok pend chike mana ka anyalo ng'adi matin Musainya mondo ang' idhi nyime apis mar jogo maketo sirkal tesre onego kete sani koso nego mi ochunge kaluwore kod nikech ma en gino bende maluwore gi twak ma jatend piny Kenya William Ruto bende osebedo kacha liekore ni nyaka sani en bende osira apisi ma kama mondo bedi ponono ni dhi chuoge kod sirkal bende pono dhi timo tich monego bedi notimo kaka apisi moyiedhi monego bedi keto sirkal tesre kokete kaka office monego bed ni tiyo to aparo no nyala tiyo lakini kikete kako bed kako badho gima waluoro ni samoro jatend piny wacho ni mondo keto office ni mondo bed kako badho manyalo miyo duond ji ok winjore e yo ma onego bed no winjore kata kamano en office mane tiyo maber e pend chike mokalo cha ne en office mane adiera ne keto sirkal tesre kendo ne en gi ratiro mare ne en gi kuonde monego kale okang' monego lu kapono nitiere weche midwa noloki to ne nitiere kaka iluwo ne en gi ratiro mare omiyo ratiche no kapono ni ne nitiere yo mani inyalo ketego mondo office no obed ni onyalo tiyo ma gimoro amora mowacho koro luwre gi ratiche koda chike mag piny to mano en gima nyalo bedo maber to kapono ni en gima iketo kata iwache mondo obed gimoro manyalo bedo badho mondo din duond jopiny mondo duol kik winjre to en gima koro kwanyal yiego sani ne madawach sani aya erokamano waduogo iri e kaunti ma Kisumu kata ka wadhi nyime kod twak machalo kama kendo maket kode Mheshimiwa Peter Orero ka intiere kod paro mora mora motenore kod twak ma wantiere go mano mar official opposition leader kata jatelo ma ochune kata ni kweth jogo manok ponono wanya yudo gino machalo handshake machielo
ne ok waneno ka noked sirkal tesre ahinya e telo mokalo mano tielo mar ariyo mar telo mar Jubilee ka Raila Odinga nosemosore kod Uhuru Kenyatta jatend piny Kenya mano osedhi e rutaya. Ponono ka apisi ma kama olosi odhi bedo machal gi macha nikech kata apisi no ne onge, ne mana winjruok mana bang' mosruok mano timore. Ponono apisi ma kama nyalo bedo mana moro bende monge lake ka koro sirkal mane kacha sirkal miye pesa, sirkal omiye apisi mamoko, iwacho ni infrastructure omi apisi mano mara official opposition leader. Mokwongo kasewinjo twak kaka dhi iluongo ni jo Kenya Kwanza mar ere kako dwa kelo chik mondo wang'i chik kuom ng'at madwa keto gi tesre. Ndiye thuolo maru kaka jazimio mondo mi ukele kosurito mondo sirkal mukele mano ketho ma Kenya Kwanza. Nitie wabunge kata mana in oyieni mondo ikel as a private members motion. To ka inene ka gima ka jok mamoko ka okele dhi bedo ka gima ubedo kod kumoro achiel kata ka usiro gi lwedo. Bende osebedo gi paro ma kamano kaka jazimio mondo mi uchuoga apisi machalo kama nikech ne kode manya achiel kuom paro go manya wacho ni inyalo kona kena diere kata ka oken ne ntiere mano mantiere Azimio mane ntiere BBI kane BBI ntiere kata mondo apisi ma kama uchuogi mondo ked sirkal tesre. Pono ne kawo mabecho mantiere BBI kata bende soyeka to unu nyalo time nade mondo mi uchwal pachu kiun kaka Azimio. Emu yako ni nitie jaod bura mar Azimio mane dwa kelo bill ni. Tene ni pachwa mane wan go ka BBI ka odwa kelo ka. Ting'enyi parliament kacha jionge permanent enemies. Kwa yudo gima nyalo konyo jo Kenya kaka jood bura. Kaka nyocha wakelo wach CDF parents ne negowa ni nyithindo ni dala ok nyal dhi school mondo waduog paro ni okete constitution. Iyudo ni bill no majority leader ema no kele to bedo seconded gi minority leader. Tine ni kocha mar sirkal to gi joma pingo sirkal no winjore parachiel. Koponi office mar opposition ni obedo created to jowa magazimio nenore ni en gima ber to joka be neno ni en gima ber. Onge gima mono wagone kura e sirkal e parliament mokadhi. To kwa neno ni gima gikelo ni ok en gima ber to wan kaka jo Azimio ok wadhi yie ni waketo office madhi bedo maonge lake mondo waketa keta kamano mondo kete ng'ato to onge gima dhi konyogo jo piny mar Kenya. Aya kimake gi kanyo dong man dakika ariyo nyakoro moge jwang to wakao yueyo mokwongo wada mana chako twagno to ka wachako twak makamano mana paro mapiyo mano kapok wakao yueyo no Deborah wiyo ka Millicent wache ni Deborah wacho ni Debra ajwang ogada okir kama loko mantiere go kinyi makawuono warango wach mar Asla Fan ni ka waduogo ka wasekao yueyo pachi mapiyo omenda ni owuok kanye to itiyo kode kanye maka chiel kuom penjo mane mwalimu Peter Orerogi ni penjo ka gitiere kamkunji ni omenda ni ento wakure mano ka wantiere e kinde ngi achani ni paro moro mapiyo wiye kapok wakao yueyo. Penj mi penya no be aseparo ambe to asepenjora ni pesa ni oa kanye to onge kama ongiswa ni pesa ni osegol kamoro mosebedo funded. To kaka anokil to atiyo e dero e bank to kaka ng'eyo ni nitiega nyaka bend kuma pesa wuoke mondo imi ji fund. Koro an pacha wachona niya pesa ma jogi kwayo ni kanye kama pesa no wuoke. Aya nyakora moge jwang kama pesa no ikwaye kanye kama pesa no bende wuoke to wuokanye to wacho ni kikawe iduoke kendo duoke gi nyinyo moko mantiere wiye kacha. Iwacho ni ka ikawe kawuono siling 500 atamalo 8 iwacho atamalo 8 mano interest monego beni duoke go mano pa anam bang' higa ka higa to odiochieng' kodiochieng' en atamalo maromo 0.02 odhi chalo nade wakao yueyo masani ka waduogo Mheshimiwa Peter Orero kachiel kod Millicent Otieno kani Kisumu miyowa pachgi kotenore kod Asla Fund achiel kuom gigo mane jo Azimio wachero mane gibago Nairobi kamkunji mano odiochieng' manyoro wakao yueyo masani ikidhi mabor. Kapok ichako biashara to gimokwongo nyaka ing'e location midwa tiye. Nyaka ibed gi barua, ing'i security makanyo.
koro kibedo gohala mabedo maber. Inuang'o ni ne ok yot ni joma yowuoyi kaka wan wadonji tije kainagi. But kata kamano inuang'o ni joma yowuoyi sani mino oherogi ka gilosogi nikech inuang'o ni en tich maber kendo concentration margi en ber ahinya. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one, unacheka na una meno mbili. Music and so much more. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Midhusi mar corona ni kod ranyisi machal kod AG cold kata influenza, to inyalo mana poggi ka opimi e laboratory mondo ng'eni en midhusi mane. Koro moke joma seka wiyo mano ka osani ang okoni gima watimo ga kai ka waka wiyo waloso ga kore Nairobi kai kane gintiere Kamkunji Ana paro ni kamikawe no kama umuke. Nikech kineno kirango ng'ato kokao 500, ng'ata achiel kao 500. To wach ni ji milion achiel okao. Mano 5 million. Kichaki medo 50 million. An kipenya taparo ni pesa no. Kama pesa no mikawene, e kama pesa no hai. Tiende ni the fund, it's funding itself. Kanye kama pesa no wuoke. Nikech onge ng'amose ngiso wa kuma pesa ni wae, onge dona moro minyalo wacho ni okelo pesa. Sani be sirikal be wacho ni onge pesa. Koro pesa ni toa kanye. Pesa ni akanye mheshimiwa. Ine od bura kacha onge komiti moro molosi chieng' mano yawe ayanga no wach ni jod bura mane rito mondo bede komiti mar Asla Fund onge. Onge aput machalo kamano mapono nyalo keti ma ng'ato wach ni kaya kama wadhi bedo ka waloso ni omenda ni igoleo machalo nade tuwuok oko e yo mane. Kacha wan gi chike kendo committee ka committee nitie gima timo. Wan gi budget committee makapok pesa mora moro tiyo to nyaka kete budget. Pesa mosegik bilion 50 kidwa tiyo go e Kenya ka idwa appropriate to kokalo through budget committee. Tiende ni mano iluongo ni illegality kendo ma serious gima onge ratiche kata matin. To bende pok waneno supplementary budget mokele ngosani. An kaka jaod bura aneno ni mawande ng'ato en ohala ma ng'ato keto matimo nikech ka koro pesa ne wakia kumoae okonyiswa noa kanye to kendi ole ne jo Kenya tichajo interest rate. Tiende ni interest modok ni itiyogo tinyuolo pesa moro. Omiyo no winjo bedi ni wacho ni pesa ni waseluongo wadwa kelo supplementary budget miwa udwe mara kama mondo wakel ne jo piny oti kode yo maber to magi ok otimore. Koro kaka wan jo siasa wang'eyo ni ma ok en pesa mar sirikal nikech pesa sirikal wang'e ni ma nigi budget maromo kama ma nigi budget maromo kama. To bende pacha moro wuonda ni
pesa ni nyalo wa e budget kata mar kazi mtaani ma nyocho ochungi to ne en gi budget mare koro inyalo paro ni to kare pesa mano chung kazi mtaani odhi kanye to kao kamano to koso en uwezo fund ingeni wan gi moro ni uwezo fund poko chak miji uwezo fund kata women fund poko chak miji kata moro mar wazecha poko chak miji samoro pache uonda ni sirikal ni nyalo bedo nogolo ni bende uye kode jaod bura moro yo jok matindo mabilo 30 years nogone sirikal kura nokonegi ni fund ni akelo nono uchako goala na winjo jaod bura moro kaja kowacho ok jaod bura ne en mana Kalonzo Musyoka okoni no oneno ka ngato owacho ni siling 500 no uno dhi yawo kinyosi to kada no dhi lielorego moyudo no uno dhi chako go and kinyosi to kare en mana mar liedo to rumo gi kanyo omiyo mane momiyo ok nwa goye to wacho ratiro kaluwore gi kaka ne ginyiso jopiny ni gitimo oganda ka wasla fan koso gi kaw to giduoki gi kaw koso giduoki agisaka ing'enyi giri ka in gi mwandu ni tichamo mwandu ni mano be in gi inyalo duoki koso mwandu ni emichamo pesa mora mar sirikal ka en taxpayers money to ko wach ni madwa konyo jo hasla jo mathagore to en from taxpayers money donge kawo ti chama koro yiwa kik duoke kosekawe tiende ni jo mathagore owinjo ket condition moro ni kage chame to ok giduoke to mano piny odhi adhiya mbele kapok adhir Millicent ichami ti weyi kapok adhir Millicent otieno ka en Kisumu adani iduoko ka ukila Debra omenda makamagi ntiere chike magaye ntiere gigo mondi kacha terms and condition chike maka ikawo olani iduoke sama kama onge maber ni iduoke bang' ndalo 14 kok iduoke bang' ndalo 14 imberi ndalo 15 wiye nyinyo monego bed duoko wiye kata interest cha imedo ni kode koro ata mala 1.5 koro bedo ata malo 9.5 wiye kacha koro ka iwuok e aboro ma ne gichula ndalo 14 ni imedi moro kendo dhi malo 10 odhi ata malo 9.5 mano niso nitie gik mamoko maling' bende mantiere kar kacha ponono ka iwe moko ichule inyalo dhi kuma chalo nade ng'ato nyalo maki oganda moko wacho ni sani kuchopo ni aslafani koro wakawe to kwachule idhi terwa kanye kamiti kacha ntiere oteni midhi medi kosi dhi medu ute mopogore mag twech ma inyalo bejo Kenya duto nyalo romo e ute twech ma wan go Kenya kae gik mage ma chik wacho kotenre kod weche mag ola mapo nono oganda maka ola ok die nikech sani kidio *254 hash nitie kumoro kanyo mikoni soma ne chike mantiere ka ji adi masome ponono kiwacho adier to chike mantie terms and conditions sama ji kawo omenda joma ng'eny joma thoth ok som ting'eni mano ok mon ng'ama mi omenda no kirango kaka mae sani nitie okang' mokwongo ibo timo *236 kaiti dhi mar ariyo mar adek ibo yudo ka chike go terms and conditions no ne okang' mar ariyo tidhi nyaka adek ang'wen mi kawo pesa no ok ibi nyalo wacho bang'e ni ok nasomo ni gigi akia ni gigi ok nasomo or ne onge okil machalo Debra manyalo timang'o manyalo pimo na gik ma asomo mano bedo koro responsibility bedo mari nikech pesa ni tisedhi mi dhi nyaka tu mi kawo pesa no omiyo ka winjo kaka na winjo nyoro ka jazimio achiel wacho ni dhano oganda okawo pesa no to kiko chul mago jo mawuondo oganda nikech terms and conditions nitie chike nitie isomo kati dhi e do ibro penye ni gini ni somo ok na somo ok ni somo nikech ang'o to ni dhi achiel ariyo adek ang'wen mikalo ka mikawo pesa ni mano e gima ibro penji koro pesa no ibro chulo dhano penjo ni ibro ter gi kure mano nitie process mar timang'o mar recovery siling 500 nyabedo recovered na ng'ama ntiere kanyada kacha mokawe nyocha ponono en owacho ni kata weche mag pin mikwaye kata pin mar M-Pesa mare pin mar Tcash kata mar Airtel Money ikwaye nang'o e gigi duto ing'eni recovery nitie methods mang'eny mathoth mag recovery
ibo yudo ka jo bank ka pesa ni ng'eny to bro teri e doho mondo oyud pesa no. To koro pesa matin ni aparo ni sewinjo kaka nitie jomose ose chandre ne pesa ma ng'ato mi. Ng'ama maki ka koro nalan void. Nikech gini entie. Ng'eni gima wawacho ni ok en gima ni podi bro time. Nyaka wapan ni gini en gima osechako tich. Koro wanyalo discuss ni onego bed kama to en gima already osebedo implemented entie. Koro sani entie nitie jomose kao omenda no donge kata ina paro ni nyalo bedo ni se kao na rango limit na lakini anawacha adoga na aranga ne terms and conditions lakini yani gima buoga ni serikal okoni ni gone kura mondo mi fund to bange to koni no mi abitu jodwa maki Millicent koro tiere karka Millicent asala fan ni sekawe kosikawe to kiduoke be koso kidaka tabile awinjo gima jaod bura wacho to adiera sirikal ni ne omiyo ji mang'eny nowuok oko kendo go kura kong'e ni ngimagi idhi rangi kendo wach Hustler Fund ni nomiyo jok matindo mang'eny omor gi wachno. To sani gima damed nyiso ji, amedo siro gima okil Debra wacho kanyo. Ni ng'ata madhi ka omenda ni. Kika omenda ni kiparo no kibi chulo. To ng'eni rwakori ma obadho. Ochalo obadho moro moketi nikech chon ka ne ji dhie Fuliza, ji dhie Tala, ne ji ong'eni ma ahola. Hustler Fund ni en pesa mi holo ma onyuol atamala boro. Kokiduoke bang' dala 14 ochako nyuolo moro. To ng'eni ok onyuola nyuola kende. En pesa masami kawe nitiere malingling mantiere transaction fee moko be nika siling 25 moro nika michulo ma all these other things magi mana gik ma medore. Omiyo sama ng'ato kawo pesa ni kata obed mna siling 500 kata obed mna siling 1000 jok moko nyalo paro ka ndalo mane Kenya Women Fund no chako miyo jok mamine pesa to mine ne okawo ahola no to samoro ne ok gitiyo go maber ji no us gik gi manyaka kitamba mipedhe kom no kawo bo usi ema Debra temo siemo wakanyo wan jopiny nikikawo gini to jogi nigi terms and condition ma gibro manyo yore ma ginyalo duoko godo pesa gigi. Adiera okwayango malongo ni pesa ni owuok kanye kaka jaod bura osewacho no. To wamedo wacho ni sani koro gimone go watim kata emomiyo bura mar chokruok mar Azimio ni gima ginyalo konyo godo jok piny ni gibedo kaka gigo poro. Kendo gitemo wacho ni gigo monego bed ni ji tang ne gi mondo kik gidonje obadho ni. Pesni gi kidwa kawgi to nyaka ng'ato koro penjre malongo ni takawe adhi timo kode ang'o to be an gi teko mar duoke. To kokamano to koro jobura mondo duok wach e od chik mondo gipenjre ni to ere kaka wanyalo keto pesa nikech koro to tiyo. Ere gik mo wanyalo siro godo japiny mondo japiny kik hinyre mokalo kama ohinyore nikech jok ma dhi kawo pesa gi nikech gionge yo moro amora ma ginyalo konyre go. An mane madam med wacho lakini gima medo nyiso rawere kata jopinywa ni waweuru rikni weche mag siasa gina weche mag siasa sama ng'oteri od bura cha idhi chung kendi ma ja siasa mano wacho ni kik iduok pesa no ok odhi bedo bathi nikech idhi bedo kendi ka nitie yore moko mwanyalo timo mane monego watim mondo wayud go pesa mondo ji kik donja e ahola pesa ni ma ok giparo weche gi maber mane monego wasir godo japiny mondo wakonygi ni wadhi e pur watim ang'o ere yore moko mwanyalo yudo go pesa moko chuno ni nyaka wahol pesa ni to kwa hole ere yo mwanyalo chule godo to kamano to wamany yore mamoko mane od bura omed yangonwa ni nitiere apart from Hustler Fund ang'o monego jopiny otim mondo giyud konyruok nikech adiera ji kech kayo ji dwaro pesa ji dwaro konyruok mane pacha. Erokamano ahinya Millicent Otieno wach mangima ahinya miwacho kanyo ka intiere e studio moro ma Kisumu kendo kae moketo sami wacho kanyo ni Hustler Fund ni koro bere koro nyaka duoke jaod bura ok dhi bedo kodi kacha neno ka mheshimiwa Peter Orero onyero ka wacho koro ka odong kende okil kama lokos wacho ni pesa ni nyaka chul chik biro tuwe
jok makoro wacho kajo ni ok onego bed ni chulogi jogi dhi komak gi koro kodhi pegi ubo bedo kata kosudhi bedo jor bura mang'eny timo weche mag chike thogi ka gin lawyers ina gini jalonyo e weche go mag science bono ka koro iwuok kata e science kacha dhi somo weche go mag chike idhi chungi jogi e doho kose timo nade aparo ni kane wa debate speech mar president wach ni na wuoye matek kabisa nikech naseneno gima dhi timore mbele ka mokwongo na wacho ni wach ni kikrew gi uwezo fund uwezo fund kane okel gi sirkal mokalo ne ok onge interest mani charge goji kane ikawe omiye 100,000 ibiro mana duoke 100,000 kendo jopiny ne winjo ber to nitie women fund be mane nitie to gi ngaf awuoyo gine matek ahinya nikech naneno ni fund ni kokele to dhi bedo gi chike mopogore omiyo ana neno ni kineno kama ng'ato penje ni ndik pin mari ting'eni pin ni en gima secret kabisa tiende ni gin gi database gin gi kamoro ma pin gi nitie ma ng'ata ma samoro ni kawo pesa ni ka pesa moro donje ogo ting e simbi kata kapok idwaro duoke tapan gi dhi mana ng'ade direct omiyo nitie bende kaka gisepangore ne jopiny ka koro wan kaka josiasa watemo yore ma nikech gin gi pin mag jopiny ging'i ni to kuom jomokawo pesa wagi ere real hustlers jomage king'iyo returns mag tax ok nyal chulo pesa ni to wanyalo exempt gi e wach mar chulo pesa samoro wawinjo ni kofi otamo ji chulo iwiro ni 10 billion to sirkal wacho ni gowi no warucho wan bende wakete mana pressure nikech joma kawo hustler mathagore gin hustlers ang'uma mono sirkal wacho ni kine kawo hustler fund ichamo pesa sirkal warucho gowi no moloyo terogi e court titero ng'at makawo siling 500 kende tidwa goyi fine $1,000,000 hapa ni mane paro man kaka ne kama wantiera ngini wach hustler fund ma en twak moro mne wabeda kiwan ka wantiere okil kama lokal lebro bolungi kendo mondo mi ilosa ne wi wach hustler fund mane magineno malingling wa ponono opondo moko onya yudo nitie chenro mopogore kane kweth mar Azimio la Umoja ne loso odiochieng' manyoro ne gimako weche mag jiemo ne gimako weche go mag bedo kod jite e sirkal kaachiel kod tije mamoko mag piny owacho nyaka sano ng'e maber nitiere lemo mar jogoro mongirore jotend migepe mopogore ote makama kar Odinga ne kadho kendo kane imedo kwa jatend piny Kenya kaachiel kod sirkal mondo mi obed gino miluongo ni face of Kenya mara pesa kata bende jok mowuok mantiere e sirkal ka jopiny ema wacho koro inya wacho ne jopiny ni uyier joma mon o uyier joma komara chiel to onge control to appointments gima ng'ato ema kawo to bet piny to wacho ni mae ng'ama adhi kete to en gi control koro tiene ni mano giminyal chope mapiyo ok en gima ochuno ni pod watimang'o pod wawuoye nikech en gima yot mano nyalo chope mano gima ker nyalo tim mano kinyalo tim kanya koro mogi jwang komachielo bende kirango kamachielo nyaka sani mano bende twak mang'o dwa ni kang warange iwacho kanyo ni mondo mi aput manono tim mag commissioners mag IBC ma bende achiel kuom gigo mano maka e yo moro maduong' ahinya kod jotelo mano chopero maka mano Millicent Otieno kaine county ma Kisumu sato medo mana ringo kendo koro sano do mana dakika 3 to tieko twak kang'iriwo pachi kachiel kod okil kama loka Debra owacho kotenore kod bedo kod jomo opogore e sirkal mawuok e gwenge mopogore jogo man gi kit chwech mopogore Millicent lerno ne nyaka sani gino ma IBC kadhe mano kaluwore gi aput kata tribunal no bende ma oket tenge marango cherera 4 mano kata odong' ka gisegwetawo kamano moko kuomgi gik mage matiere maponono ne omako wang'i kata pachi kotenore kod weche mag bedo kod face of Kenya e cabinet kachiel kod kuonde mamoko mag jotije piny owacho kachiel kod weche mag jiemo miwacho ni kik bedi kendo kik duok gi e pacho kae gi wach mar IBC kod kazi mtaani gi wach mar Ramogi kiwuok e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya wan kaka jo Kisumu wawacho ni kazi mtaani ne en gima ne ber mane konyo wawacho ni gik ainago ok onego bed ni iketo gi aketa rote mbaka gi jopiny
e kuonde mopogore opogore nyalo winjo ka gima gin bende gin achiel kuom sirikal no. Aparo ni mane e chuny mane Azimio la Umoja ne nigo, nikech ne gidwaro mondo giket ji kamoro achiel. Kisewe oganda moko oko kendo isepogogi, to kichaki ithiane, kichaki ibadhogi, giwe badhogi nikech gin jotelo. To ka gine ma gibadhogi, giwacho ni un koro nokugonwa kura, koro rituru moni wakuongo chiem. Aseyo ahinya jalup jatelo maduong' kuom weche ma samoro kier gimiyo ji chuny malit. Telo imiyo ng'ato to ker nyaka koro ng'e ni otelo ne piny Kenya te, omiyo weche go nyako rangi. Kwarango weche mag IEBC gi yiero mar commissioners kata mago manyo osewacho ni gin koro giweyo telo tich mane omigi no, ka weche koro bedo matek. Dawach ni weche mag yiero mag keto commissioners mag IEBC ok en wach manyien. Electoral justice en gima kata jakom kata jopiny osegore ne ahinya, kendo unyalo paro IEBC mandamano ng'anyo mamuol mane ji wacho kaka chike onego bedi. Omiyo sirikal sani kata jo od bura masani koro bet ni gomba yiero commissioners already winjo duond jopiny, kendo nyaka gitim gigo mabro miyo ni okobed akweda, kikobed gimoro machalo ni ng'ato chulo kuor kata ni en gi guto more iye, koro odwa tiyo gi apis mare no mondo koro ochul kuor kata onyis guto ma en godo no. Magi e weche ma jopiny no orago. An bende aungo mago mkono nikech wawacho ni chike nitie, waluru chike. Kane owach ni jogo ma ochung' ne kanisa bende nigi duol e wach yiero IEBC ni, ang'o momiyo koro idwa gol jomoko, tang'o momiyo koro idwa ket jomoko. Mita kapo ni ng'at achiel dwa ni mondo okaw supreme power nikech koro neno ni gin gi numbers, gigi gin gik malokore kendo gilokore piyo ahinya. Mogik wach kech makayo jo Kenya emonego bed ni jirango sani. Azimio no wacho ni muzigo koro turo ji. Sirikal ni no wuondowa ni ka gidonjo to ni mogo dhi piny, fuel dhi piny, mage gik mwadwa neno sani. Giwe gomba kama ng'eny ginyiswa kaka gidwaro mondo muzigo odog piny, japiny inyore. Mane wach man go ka Kisumu County. Ero kamano ahinya. To kake wacho kanyo ni ariyo ang'e maber sama ni loso ka waloso kanyo kodong' dakika 5 to watieko. Ne gin commissioners ariyo mano segwe tao. Wach mochopo nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang', Commissioner Francis Wanderi mano mar IEBC ma bende achiel kuomgi mano nego bed ni chopo nyaka e aput no kata tribunal marango timgi kaluwore kod yiero mokalo ka koro wach man chopo nyaka sani ni ogwe tao. Francis Wanderi achiel kuoma Cherera 4 mano moting'o Juliana Cherera mano segwe tao, Justus Abonyo Nyang'aya ma bende osegwe tao. Gi machielo ntiere Irene Masit ema koro bende ochopo kar kacha. Gino maduong' mowacho gimomiyo ogwe tao en ni aput moseket kacha en gino ma wacho ni predetermined, gino ma wacho ni nyaka sani nyalo bedo ni dwaro mar sirkal mar gole e apisi, nyalo bedo ni en gimoro mosewuok oko ayanga, kendo en gino ma koro ong'eyo ni mane koma gichomo ni kata chope nyima put kacha onge thuolo moro amora modhi bedo. E ote ma oro ne ute fwambo bende wach moyudo sani wacho ni gima wacho kanyo ni komochope no en kamochope matek ahinya mondo mi olos pache kendo wach ni oyo anto koro kae ema koro achope kendo koro agwe tao e apisi mar bedo commissioner e duol matayo yiero mapacho kae mano mar IEBC. Koro wach mar IEBC ni ema chali madhi tieko godo chenro ma kawuono kinyi. To koro wawinj pachi kotenore kod jogo mosegwe tao, romo mane un go nyoro achako di mheshimiwa Peter Orero ka irango kanyo wach motuchno sani bende mar Francis Wanderi gwe tao. Mano koro riwre gi jowete gi adek, ariyo mamoko mano osegwe tao, koro keto kwan gi adek mosegwe tao kuom ang'wen makore nono. Aparo ni en thuolo malich ahinya ne jo Kenya, kendo ok en gima ber ahinya ne jo Kenya ka jo Kenya nodhi mochenjo chike mo waloso chike miluongo ni independent commissions. Tiende ni commissions matiyo gi ratiro kendo gi pachgi. To nenore ni ka ng'ato golo pache, dissenting view, to nenore ni mano pach ng'atno rach. Jo Supreme Court gin abiriyo. Election moro manokalo mane gi ng'ado ni ji odoge yiero, ji ariyo kuom ji abiriyo go
no dagi ni ji kik doge yiere to ne giketo dissenting views to dissenting views no ok nyisi ni koro no golgi gin ne ok ofom ne gi tribunal omiyo wach moni commissioners gi no nigi dissenting views mo omiyo ofom ne gi commission ok en gima ber ahinya ne jo Kenya nikech koro nenore ni independent commissions gi gimoro bedo interfered go. One, judiciary independent, commission independent, to gi bodies mang'eny ma wan go. Aneno ni kata masit modong ni samoro en bendo dhi mana gwetao nikech koro mae trend mantie ka koro ji adek osegwetao ok ane gima dhi mone gwetao nikech pressure magin go koro wan kaka jo Kenya gimowinjo wang'e ni to koro jok midhi yier manyien gi nikech commissioners go te nenore ni koro gi wadhi bedo maonge commissioners modong nikech ariyo ka bende seche gi orumo Chebukati be nowinjo be nosetere leave to ang'wen gi be adek gi be koro sewuok tiene ni wadhi yiero manyien omiyo nyaka wang'e ni to criteria mane midhi ket e Kenya ka through parliament nikech nyinge jogi nokale parliament nyaka waket criteria maber madhi keto ni jo piny oyie gi commissioners mabiro timo yiero mbele ka 2027 to maybe gi yiero madhi bedo matindo tindo koro aparo ni mane gima koro winjo wang'e ni to ere kaka idhi yier commissioners gi be gidhi bedo the face of Kenya in terms of interest ni to jo Kenya bendo yie gi steps mo wakao kwa yiero commissioners. Ero kamano ahinya kama chielo kanyo koro wach mari mogik bende Debra mana mapiyo ikona kani koro kakalo kae to akiagi magidhi timona kata kamano ibro maki inyalo maka kaka dokuta nochulo aslafa kikide wingo kilka koro kata gimaki anti ber Bobby winjo mogik anyalo wacho ni ayie gi gima mashimiwa wacho ni gima sani kama wachope aparo ni ler kaka aparo ni marang'wen commissioner marang'wen no be gwetao koro gima apani onego warang en mbele kai nikech Kenya kama wasechope kata pinje mamoko man Afrika jirendewa girangowa korka weche yiero nikech wase develop weche yiero obedni process obeni nyabeni nitie gik matindo tindo matimore mok timore malongo kaka diwaher to girangowa kaka developed democracy to wach yiero en one of the things ma wasetimo malongo koro kik bed maber ok nya bedo maber ka wadok chien koro mbele kayo gimonego warang nia commissioners gi ma idhi yier ng'ama dhi bedo gi duol joma dhi bedo gi duol ni be en democratic be en representative of interests te mano ema dawach ka waserango kich bed ni ng'ata chiel dwa bedo gi power mang'eny nikech mano koro bro dwoko wa chien kuma ne waseaye ngeni independent no dhi rumo aguniro kama nenya Debra Jwang Ogada okil kama loka mawuok Kanyada Homabay County untie wamora ahinya Mheshimiwa Peter Rero gwero kama nenya kuoma chopo studio mar okinyi makawuono kendo mar twa kodwa kachel koda Millicent Otieno kanie county ma Kisumu anyiga Cleophas Oluoch kendo koro kanye mokelo chenro mar piny kanye makelo e giko e chenro makamae ote mawuoro wayudo gi ahinya okangwa kal gi sani kata kamano kangwa chako twakwa mar ariyo e chenro mar mbako romo angwa kwanye gi kanyo Nyasaye mondo riti kawa kawiyo masani poko pogore biro kon nyawadwa Sharon Ong'ao mano angtero nyaka sadek gidire kanyo ka wadhi nyime wadhi ode mana kar kayo riti masani chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahera makata onge nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night Indube idalawa kanyasoro dalawa mitmara tari owacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo Lungani DJ Kolokol Instrumental one ma one tie Lungani Ninja the Entertainer to man
Ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Mura mintiere machiegni e chenro mar poko pogore odiochieng' ma kawuono wabiro ni achiel kachiel ka wantiere e chiro ma Kibuye mantiere e kaunti ma Kisumu. Inyalo bedo kipenjori ni chiro ma Kibuye to abiro mang'o toka ineno ohala madhi nyime mano ohala mag jua kali to jua kali ka giloso mwandu mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono mwandu ma bende wadwaro ng'eyo kaka iloso en mwandu mong'ere kaka jiko. Sami tedo gi jiko e odi kacha bende ing'eyo kaka jiko no iloso. Mano odiochieng' ma kawuono wadhi romo gi jal ma bende osebedo ka loso jiko kuom thuolo mar higni 30. Nyinge en Hesbon Omolo. Entiere e kar chiro ma Kibuye ka kendo biro mana nyisowa kaka iloso jiko rang'inya mopogore opogore. Arwaki ni machiegni jiko ma bende loso ong'ere gi dho ngere kaka smart jiko. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao machiegni. Hero kamano. Kai kuma ukane jiko koso lose? Kai mwaka ne jiko. Ene karo mar display. Lose kwa loso. Oh, machiegni kom wago mbaka. Ma en poko pogore ting'eni pok mar loso jiko ni bende ji mang'eny okia ni pok mar loso jiko iloso kata mana nang'o. Ang'eni biro bedo kinyisowa. Richard machiegni e chenro mar poko pogore. Ta gima neno kitimo ka en tiji loso jiko ting'eni yawa mang'eny okia kata mana kaka jiko iloso. Okwongo mondo ang'eni ibo bedo kinyisowa kaka jiko iloso. Mokwongo dang'o matut. Richard Omolo ni en ng'a? Richard Omolo en Omolo mano onyuol e Seme. To no mano nying mane mamwa chaka ni Richard Omolo. To nying tich tiluongo no Omolo Metal Works. Omolo Metal Works. Kibuye ka. Kibuye ka. Na en nying mobedo registered en kambi. Nichako kata mana kambi mar Omolo Metal Works e higa mane? Omolo Metal Works achako e higa mar 2015. Nyaka sani wantiere higa mar 2022 gin higni mang'eny mosekadho. Koro mana kinyalo mana nyiso nyaka Ramogi Jwang' nang'o meni nichako kambi mar Omolo Metal Works? Kambi mar Omolo Metal Works na achake nekech kaluwore go ohala mana timo mar jikoni. Nichako ohand jiko ka en 2015 to higni mamoko go pod nitimo ohand ohand jiko ka adoke stocha machien. Atimo klas 8 higa 94. Katimo klas 8 higa 94 to nekech wuonwa nok nyatera skul. Koro ne omanyo na ng'ato Kibuye kama no puonja tich ma loso jikoni. Kana biro tano kene gima biro dak gi ngimana. To nyithinda bende nagombo ni kora puonj mokalo kama ne opuonja gike. Kore mano omiyo koro adonje tij jikoni. Asetiye koa 95 kogik 2014 ta register kambi. Makoro ka nitime buo ng'ato koso nitime tima kaka mana kaka inyalo uso to noonge kambi. Ng'at mane opuonja tich no
katiye bwoye higa 4 madhi kamako. Nyaka sani koro ma ema itimo dwach ni full time. En mara matimo full time. Koro kogik higa 99 awach ni 2000 koro na wuok oko, koro achako tiyo tijena kenda, koro amanyo customers ga. To chutho isebedo mana kitimo gi chiro ma Kibuye ka? Asebedo katimo gi chiro ma Kibuye ka. Tauso ne jok manie chiro ma oko. Chiro ma oko kaka mage? Nauso Homa Bay. An nyaka gi customer na Voi, an gi moko Bondo. Mana ka nyalo mana duoki chieno molo metal works, dibed ni indiko bende ji kambi koso in iwuon emitiyo ka kendi? Gi sani tich ok ng'eny ahinya. Sama tich ng'eny ta a subcontract jomoko. Wadwa ni mondo wageng' bunge kik beti. Koro nono ka jikono, kuongo jiko mar mabati cha ne ketho maka kabisa. Koro kwa duogo to waduogo jiko mar lo ma no yarre, dogo yarre. Wano ka okungo to kokung e standard madware. Koro kogik gimoro 99 to jomoko ni jo High Lake Forum no seto nwa jiko machielo ma koro kungo kabisa luongo no Ohai jiko. Ohai jiko no e bende koro kungo. Aya kogik 2013 koro wa design jiko machielo ma koro kungo maengo nyaka Ohai no to budho. Ka koro Ohai chanyi tiyo kata gi makago ne achiel e dwe. To mato kuri nya tiyo gi nus kunia. Ang'o manukete mana kungo maka? Kalure gi kaka lope obet. Koro kuket sufria to onge mach mawuok oko. Kech mach mawuok oko go gikethre ok onego bed ni giwuok oko. Koro lose ma koro mach te koro chomo sianda sufria. Lemo na nyisowa niya kaka magi. Ano kama gigi ni lo muchweyo mag jiko ugolo kanye gin lo type mane? Lo muchweyo mar jiko ni en lo pagulo. Wawaro lob gi nyahera. Ya kamoro ni K Women Group. K Women Group ni omi kiko kethre piyo. Roma owang'o ne jomoko chiemo koka ginaweya ni chiemo nyalo wang'. Koro emano wa design machielo ni. Leko wang'o ne gini kich maje ng'eny. Maje ng'eny. Koro no wa design mabe. Mae king'iye maber. Odwa chalo jiko koa. To ok en jiko koa. En maje ok ng'eny ahinya. To makamu tiyo bende tin. To tedo maber kabisa. Koro emano miyo wadonje ma. Koro ma ema sani ni e chiro. En ema nyien sani. En ema owiko sani. Koro gin ka tieng' nyadiriyo. En ma bende pod en. Otiyo gi yien. Otiyo gi maka. Koro ka sami keto maka, sami golo maka, to dhode iyawo kama to yien bet ka. Sami golo gimigolo yien mar maka. Ma mar maka. Sami dwa tiyo gi maka to ma miketo ichak iloro dhot. Makoro gi dho ngere ma iluongo ga ni 2 in 1. Multi-purpose. Multi-purpose. Yeah. Koro utiyo gi yien to utiyo gi maka. Koro kar mondo ibed gi jiko ariyo to koro in gi jiko achiel. Koro in gi kendo to in gi jiko. Koro jiko ariyo go gisani gin mageweko. Mar adek bende nitie kachacha e ben multi-purpose. Ka koro idwa tedo chiemo mang'eny to nikech oduong' koro kawo sufria maduong'. Bende kigolo yien tinyalo chweko gi yien gi ka. Makolo nyanya sani makoro wacho ni kidi adek moko mag kendo ka udwa ni ji owe. Mokwongo kidi adek mar kendo no chuno wa ni nyakwa we. Nikech iro moro ma kisami chweke kite adek to iro dum saidi cha. Iro no ketho ngima dhano. Kendo miyo joma mine bedo gi kansa mar kor mang'eny. Koro emomiyo watemo golo gi e iro no. Kech gima kelo iro en buru. Sami chweke kendo to buru cha nego mach
koro mach ok nwang' kaka onwang'o thuolo molelego. Koro gino nyaka goliro kata obed na ni koro ma to king'iye tineno ka yien oliere wi chuma moro gi ka. Manyiso ni kore kodhi lwar piny kucho. King'iyo i gini maber en gi layers ariyo. Moro nigi iye kucho. Aneno. Maduto te uchweyo to nitie kaka orwako. Koro koserwake kamano. Koro sama ichweko kama chuk mach oa kata olware mapiny cha. To liet ne cha to pod mana nitie oduoga malo. To mana lony manyasani ma lony go dipuonjri kanye? Asebedo katiyo gi bodies mang'eny. Natiyo gi jomoko ni jo Energy for Impact, giterowa trainings. Atiyo gi jo High Lake Forum, gibende giterowa trainings. Trainings kaka mag loso jiko koso? Mana mar jiko. Achaka puonjo jomoko mwanzo. Adhi Murang'a, adhi Kirinyaga, adhi Machakos kapuonjo ji. To magi duto puonjo ji nikech imbende nopuonji mimako, imbende konyo oganda moko. Abende nopuonja mamako. Koro abende ka gibiro ira to ging'isa ni wadwa ni dhi puonji to wabende bora ni gisemiya kaka anyalo dagi, kaka anyalo chiemo. Koro adhiya. Inyalo mana lero ne nyakwara Mugejo nikech ngende chenro mar pok opogore waseneno ka kit pok mabende intiere godo. Inyalo mana nyiso wa step by step kaka jiko iloso nikech ngene oganda mang'eny de gomba hero kaka jiko iloso. Lo kumugelo ni sati nugolo nyahera. Koro kwasegolo lo nyahera to wabiro goka. Watimo gimiluongo ni value change. Wambe waloso negi mabati to gidhi giloso go jiko kocha. Magi bende gitimo gimwatimo. Maka gimiyo ulo tuloso negi mabede koro chuloru. Pesa magimiyo walo to wamiyo gi amiya pesa. Abesa magibiro dwaro mabati to gimiya pesa. Wan mwa design kata mana molda magichwego lo. Aparo ni neno sample achiel ka. Waloso negi molda magichwego lo. Kech kor mabati to ok giwinji. Wabe kor lo ok wawinji. Koro wan waloso ka gisebiro nwa dwaro design machalo kama to mane mwaloso to wamiyo. Gima wuro ni lobni ochal na kama lob bricks nikech lobni bende sama samoro chiemo chiek. Tino ka lobende liet no donje konyo chiemo bende chiek. Lobni ochalo mar bricks but en mar agulu. Keche kidonyo kata agulu kani ichwe chonte kuonge chwako. Koro kosechwake to koro okotore. Lobni katika minyume na pisani to okotore. Kata tiek mana seche adi e pi to okotore. Kech osechwake. Koro kwa we wach lo. Koro jiko gi gin tie step by step. Ma measurement mana apimo go jiko ni. Neke samoro sateno kang waywa foot mano wapimo adol. Ya. Koro en kakora adwa loso jiko ni. Tapedhe mabati tagore. Kasegore tang'ade. Mabati mana ma kawaida mag gedo nikech anoko pogore. Watiyo gi mabati gauge 26 kata gauge 24. Step mokwongo en ng'ade kama. Wagoyo jointing. Tie kaka wabano bathe koni, to wabano bathe koni, asikele to romo ni. Kaka ineno ma oromo. Koro koseromo kamano to ichak itaro dhoge ni. Wabao sianda nini. Koro ineno king'iyo gini. Mabati ineno ka nitie gima wawang'one ka. Vermiculite ni en insulator. Yani oko yie mondo liet kale ka wuok oko. Makoro kama kaka mabati ni liet ok nyal kadho. Obro kalo matin. To kik muone gi kuoyo gi simiti to dhi kalo moingo kaka kimuone gi gini. Macho kala te. Koro kimuone gi vermiculite no to kalo matin. Kalo to nyako kal nekech mach ing'e kaka machan. Koro waruwo gi vermiculite no waruwo gi simiti en insulator koro wakete ka. Koro kama liet ochopo ka to liet duoge lobni.
Koro korewore gi makaman kani, koro usiku lieta. Koro mane gima omiyo watiyo gi insulator. Kuom thuolo mar dwe, awach kata mana ni odiochieng' achiel nyalo loso jiko adi? Kata mana chakruok. Ka aloso kenda mok amiyo jomoko pat moko loso, anyalo loso jiko 7. 7 e odiochieng'. Mano rang'iny mane? Mabati gi koso mag michweyo? Magi rang'iny machal kama. To mano ng'enyo, mano an apani neno ka in gi lony e tijini. An gi lony, nikech nitie moko. Kamisetiyo higa madhi higa 30. Ere gima kore kia. Takeni tiegruok ka bende vijende, ng'at madwa tich kata mana mar loso jiko. Ichiwo tiegruok nono koso? Tiegruok kanyo biro lure gi kaka ng'ato aprocha. Ka bende bira ni adwa ni puonja tich, tapuonji. Biro lure kaka ibiro. Kecha bende ok na chudo. Nopuonja nono. Koro abiro winjo sida ma in go. Sida ma in go ne mabiro miya puonji nono, kata mabiro miya chaji. To achiedh nade challenges mage ma isebedo kiyudo kuom thuolo mar higni 30 mokalo kisebedo kitimo tij loso jiko? Tie samoro ma chiro onge. Mitiyo mitiek tich, tidwa bet kata gi jiko gi jumbe 2 kapok iuso. Mar 2, an gini mondo design jiko ni. Jiko achiel nokawa wige 3 mondo achop kama dware. Tino ka ng'ato to biro kawe kope kumika kata odhi lose. Odwa loso gima chal gi odwa chalo gimiloso. Ok odhi golo the same quality as or reduce price. Koro mane challenge maduong' ma wan ando ma jiko ni. To ber dong nitie nikech kitime higni 30 mano nenore ni ohala ni ber, teri maber kabisa. Ber to nitie. Gima nyaka ikuongo iyie ni gimitimo no. Ikuongo ing'iyo ni to anyalo dak higa 70. To bende nyalo daga magigi higa 70 no kane e ngima mantie. Koro ikuongo ing'iyo berne. Asiketo chunye tiji mitiyo. As gimitemo, wan ng'ama ondikwa en customer. Customer no emitemo ni ok ichwany. Kata kichwanye neno kaka iduoko duondi piny, to uduogo to kiny kodhi to nyalo duogo. To customer kichwanyo modhi, ti bende dare tijino. Customer no kunego chwanyere. Customer ema kelo yuto. En emondika. En momian ka. Mako chwanyere tabadhi dala. To jiko dong samoro kata mana kaka handle jiko nego bed ni tiyo gi jiko manade nikech ang'eni jiko samoro kata mana kiyuko matek nyalo barore koso jiko kiyuko matek ok barre mak mana ni sama jiko liet sana jiko ma belan koliet to bathe ka yaore. Koro kidhi puko yugi, kidhi puko buru. It's like no makene. To nyalo pukore nekech tayari space nika. Onego bene kigolo buru tikawo kede tiywero go buru e iye ka. To buru wuok oko. Next kiketo maka. Maka ok onego iket nyaka ka. Thoth ji keto maka nyaka ka. Malo. Koro sami keto makanya kamalo donge wawuonde ni ma sufria. Sama sufria oranjore wi makaka. Wet ma sufria ni ipanien kanye. Oranjore e floor mar gine. Malobni. Mangiso ni gimo onego ting sufria koro koting'o sufria. Bang' muda moro dino ka lobno fuonyore gi diere kanye. Mane kata amba setime mang'eny mane no kata mana ka kethore ga diska una yudo puonj makare. Koro mano gima kidwa timo maka keta ka moromo
ma kiketo sufria to sufria ma Wacho ka nyan ka keto mang'eny, kiketo makaa morenjre kamano ok ineno ka chiemo dhi chiek e yo mapiyo nikech dwa liet. kiketo makaka tiketo sufria ka mach madhi bedo kech sama makani malo ka to sufria lowi maka nyiso ni mach biro wuok oko mar sufria koro ok giti koro iketho mach keta kama ogika kaka gini waluonge kisungu ni potres yani kama gulure ywe tin kakore kao makaa miketo potres itima the same to ma kitimo kamano mokalo nego beni sufria nyonoka to kiketo makaa mogika nyiso ni sufria koro nyonoka in the long run obros muonyore kodhi piny ya To Omola ng'eni penjo maduong' koro en nengo mag jiko. Jiko wasewinjo nengo gi kata mban gi siso mar ng'eyo nengo jiko gi. Kochako mana gi momorane. Mae wauso siling 1,300 go haini mae auso siling 3,000 mauso 2,000 ya koro maduong' ni bende auso siling 2,000 koro mano wholesale, mano retail price mar janyiewo madhi tedo. To molo wachni mogik ne nyakwara Ramogi kaluwore gi chenro mar pogore tich ma bende utimo. Kuongo mondi bende pok apenji kata kiyudore e mbui nambani mar sime. Jiko gige giyudore mana Kisumo ka koso nyalo kogi kata mana e gwenge mamoko mantiere Kenya. Jiko nanwang'ore Bondo. Jiko nanwang'ore Siaya. Ma iloso kikonegi. Akonegi. Jiko nanwang'ore Homa Bay. Jiko nanwang'ore Migori kamoro no papo. In ge jogi kocha ma uso nigi. Nitie jo ma wero kuoma. To in ma ka ng'ato dwaro kuomi direct ka dwanga mana ka. To kata mana ken bure Nairobi Mombasa pod inyalo oro negi. Anyalo oro kata sani nitie parcel ma oro Voi. To koro namba mar sime kosi tinde imbe digital intiere samoro jiko gigi kete e mbui. Mbui to be ok ang'eny ahinya but an gi plan no. Keche piny masani chuno ni akwadhi e mbui. Vijana oluoro puonjore tich sani. Sekta moro obiro ka ne boda. Otamo kijende ng'e tich. Kech an anyalo paro ka puonja tich 95 ne wang'eny. To sani kijende onge. An samoro dagombe kata ng'ama da puonj to kanyalo yudo. To kama koro hika dhiye. Aneno ka samoro anyalo retire to kune retire ka onge joma wegi ne lwete. Ya. Koro mar ariyo en ni sirikandwa mar loch gwenge obolo jwa kali piny. Winjo ka kwano ni kuon masetimogie. To sirikandwa ma Kisumo to kia ni ng'ato nomolo ni Kisumo ka loso jiko manyasani. Okaluor mar wacho. Keche en challenge ma wan go. Ino ka kata mancha gede Afro City subiro ka onge priority momewa. Nongo ka gede gine mare romo mare counties magede gacha. Dalo kuna winjo mojo moko tingo meno odhi go kuro dhi nyiso ni mane girgi magitimo. To wan to watiyo wan gi gigewa mag lwedo. Noko yienu de. O gikia ni wantie. Koro yeni bende okinya wuok ne dhi manyo chance county government mondo idhi nwang' kaka inyalo uso. En appoint minister mar industrialization mondo wuotho ng'e ni ang'o matimore Kisumo kata joge de nwang' gi nade. Ya. Koro nikech okia ang' nwawe ni mano challenge ma wan go. But an anwang'ora Kibuye. To Kibuye bende misebedo kata mana ka itie chakre higni mamoko ga. Keni gedo mag Kibuye bende nothiri e yo moro amora. Gedo mar muko Kibuye. No ochalo gimo otieko ngimana. To nikech fundi samoro mondo ipodh tek nikech notice nomiwa mar 48 hours. 48 hours dar
ma onge kamong'isi ni dhiye. Kata ka in ditim nang, iparo nang e ngimani. Nowalus giwa mang'eny. Tich. Kaka nomiwa notice, joma muko, joma timo ang'o timo. In a workshop, giki kwal. Gino no interfere kodwa a lot. But nikech Nyasaye duong', omiyo ne kadhi ir osiepna moro to awuoyo kode to ng'isa ni adhi kanyiti. Koro watiyo oko ka, to gik moko waketo e sorum e ot ka, ber malich. To pod customers pod biro. Pod customers uyudo mana ka koso mana joman uso negi jiko ma ywanegi to. Joma na uso negi jiko nitie but customers pod biro. Kech kata ini kia ni an ka. Dongo keli ka. Koro jiko malose kenda. Kibuye ka. Koro ng'amo biro penjo gima chal kamano to nyaka kel mana ira. Koro mane challenge mano. Kata ber ma an go. Penja kar kaka nyalo tudre. An gi email, an gi number sim. Number sim mara miyudago, an gi number sim achiel mar Safaricom, en 0727 86 43 80. 0727 86 43 80. To email en mar joma samoro dwaro gi mang'eny, donge? Email kata ng'ama ok dwar mang'eny. Pod ginyalo mana ndiko ni. Pod ginyalo ndiko na email. Email mara en Richard Omolo 5. Richard Omolo 5. Aya. Omolo ma double L. Omolo mar 1L. Yeah. 5. At gmail. At gmail.com. Mane kaka yuda. Namba na mar simu ma wacho no bende manwang'ora ga WhatsApp. Anwang'ore nyaka Facebook. Omolo mita in gi wach moro mogik madiher mar nyiso nyakwara Ramogi Ajwang' katiko chenro makama. Anyalo nyiso nyakwara Ramogi Ajwang' ne jiko nitie. Awinjo ka gilala meka oko ka ne nyanyiewo jiko nyoro to jiko na omukore, nyathino dhi puko mach to pukore te. Koro jiko rach, ok onewe nyiewo jiken, koro dhi nyiewo gas. Jiko nitie matieko higa 5 and. Higa 5 mugi mokalo higa 5. An go ka makibiro tabiro mi jiko mabiro budho kodi. Ibiro nyiewo minyiewo siling 300 no. Kata meyo atiyo gi milo en jiko. Jiko kanang'o? Ok en jiko kena jika. Jiko en quality. Koro kibiro kibuye temi manyo molo Richard kata molo jaseme mong'ere iye kama duong'. Sagi an but Puramu kata Mombasa Milas. Kichopo kanyo penj ng'ama iluongo molo jaseme. Ibiro yuda maloso jiko. Gibokeli. Ngata. Nyaka ichop kuma itie. Kati di penja mana mwalo kati penja kanya ang'era i dalane. Kech asetiyo kae ga mang'eny. Koro mane report manyalo miyogi. Omolo gwero kamano. Erokamano ahinya kuom nyisowa tich mitimo, pok makare mabende sitimo kuom thuolo mar higni 30. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang' iwinjo gi tineno gi wang'i jiko pok mabende Richard Omolo. Jiko winjore nego bed ni iloso. Kokamano en gino marani ni hero chenro makamoduchi makawuono. Rituru masani warad kendo e chenro mar poko pogore machielo mano juma mabiro. Rituru masani manatai e chenro makama nyinga en Sharon Ong'ao.
Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. This December. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Manakumanya kwa Ramogi wanga dakika enapagario tok sadek marokinyi. Asekel ni chenro mar poko pogore iseng'eyo kaka iloso jiko. Manakumanya kwa Ramogi wanga sani koro wadonjo e kidieny machielo ma en chenro mar mbaka oromo. Chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Manaka pile mbaka oromo ntiere kidienje ariyo. Mokwongo chal mar fwambo, mar ariyo twake chenro mar mbaka oromo. Man kamar kelo ni chal mar fwambo mar mondo mi ng'e gigo ek mabede timore aluora mari okinyi makawuono. Bang' mano Joyce Oduor dhi bedo ka kelo ni twak e chenro mar mbaka oromo. Kwa kamano okinyi makawuono wang'ine nang'o mabende waluono. Okinyi makawuono ma en Francis Wanderi. Francis Wanderi en commissioner duol mar IEBC. Kata kamano wach mabende nodonjo n'okinyi makawuono en ni ogwetao makoro kang' makamano kete commissioner mar adek mabende koro ogwetao e duol mar IEBC. Parni wantiere commissioners mamoko kaka Justus Nyang'aya mabende nogweyo tao mano chieng' tich abich mar juma mokalo. Juliana Cherera bende nogweyo tao chieng' wuok tich mano mar juma ni odiochieng' makawuono ma en chieng' tich ang'wen. Bende koro wach madonjo en ni Francis Wanderi bende gisani koro ogwetao. Koro dong' mana Gerin Masit mabende koro mabende wenge duto tentiere ire poro nobogotao kata oyo. Kokamano wan duto te wang'eyo weche mabende luoro commissioners ang'wen mag IEBC. Ji ang'wen odonjo negi godo kaluwore gi ketho mano mabende seyo gi godo ne gitayo yiero mapacho kende yo mahuyanga mano kabende nyalo paro tok kabende na pok olanda kata mna duoko e lemo mar ten piny Kenya. Commissioners ang'morengi mamoko ibro bedo ka iyudogi makare mar dhi e debe mabende gidhi yiero senator margi manyien. Wang'ini senator margi machon mano Moses Wetangula bende nogwetao kabende nochiwne lemo mano mar
National Assembly mar bedo speaker mar National Assembly. Koro odiochieng' ma kawuono kaluwore gi thuolo ma bende nodong' nono. Okinyi ma kawuono mano e chenro ma bende dhi nyime, yiero ma bende pod dhi nyime nyaka gi sani e kaunti ma Bungoma. Nyaka sani jochung' 11 dochung' e lemo ma kamano ka bende wadwach ni kaluwore gi nonro kata mana mag ombulu mag paro, wacho ni Bungoma kanyo nitiere gi 3 horse race, kata bed ni gintiere gi jochung' 11 ma bende ochung' e kombe mago mopogore opogore mar Senate County ma Bungoma. Mokuom jochung' ma bende ochung' kanyo en manen jaod bura ma Bumula mong'ere kaka Mwambu Mabonga mochung' kod duond bura mar UDA. Wantiere gi Wafula Wakoli mochung' kod duond bura mano mar Ford Kenya. Wantiere gi mana en jaod bura ma Kandui mong'ere kaka Wafula Wamunyinyi ochung' kanyo kod duond bura mar DAPK. Bende wantiere gi mamoko kaka Elias Baraza ochung' kod duond bura mar People's Empowerment Party. Mamoko gin kaka Enoch Opara, Julius Masinde, Radon Munoko mochung' kod maonge duond bura mano independent. Bende wantiere gi Frederick Busolo ochung' kod Vibrant Democratic Party. Aaron Wafula ochung' kod Republican Liberty Party. Geoffrey Baraza ochung' kanyo kod National Ordinary People Empowerment Party. Mogik kanyo en Robert Sifuna ma bende ochwalo kenge makare mar neno ni yiero mano kaka South Game mano mantiere e county ma Siaya. Wantiere gi ward mong'ere kaka Kiome mantiere county ma Kitui. Wantiere gi ward mar Olony Masani mantiere e county ma Narok. Utawala ward mantiere county ma Nairobi, kanyakla gi Mumias North mantiere e county ma Kakamega. Parni wards makamagi bende jogo ma bende dochung' e wards mano kapok ne yiero notimore. Nitiere jochung' ma bende nosepuodhi kod duol mar IBC ma bende notho kata mana nong'ielo rengo kapok yiero makamagi ne otim. Emomiyo koro odiochieng' ma kawuono yiero ma adundo itimo e wards makamano. E county ma Siaya odiochieng' ma kawuono ward mano ma South Game bende bibed ka itimo yiero ma adundo. Wantiere gi jofwambo magwa South Game ma bende biro bedo ka luonwa yiero makamano. Par ni South Game ward jodak makono nokoyudo thuolo mar yiero MCA margi mano chieng' tarik 9 dwe mar 8 kaluwore gi tho mar achiel kuom jochung' ma bende nochung' e ward mar South Game mano Nick Wanga kata kamano nong'ielo orengo. Odiochieng' ma kawuono koro South Game ward yiero ma kawuono noywayo jochung' 9. En mana ne 2 kuomgi mano mawuok e duond bura mar UDM gi Communist Party of Kenya. Koro nwacho ni gin koro ok dwani mar mondo mi oyiergi nikech nagi siro achiel kuom jochung' kanyo. Koro jochung' e ward mar South Game oywayo Polycarp Wanga mochung' gi ODM. Wantiere gi ja independent mong'ere kaka Brian Anyango, John Otieno chung' gi LDP, David Akech independent, Bernard Otieno MDG, Kenneth Omolo mochung' gi Jubilee, Christopher Uma independent, Polycarp Otieno bende aneno kanyo kochung' kod duond bura machielo. Koko mano odiochieng' ma kawuono Ramogi Jwang' mano bende e chenro maber wabedo kaluwonu e county ma Siaya. Kopogre gi mana dindo adwaro mar mondo modhi county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono Ramogi Jwang' e county ma Kisumu duol mar wuowi oganda kanyachiel mano mong'ere kaka NCIC. Odiochieng' ma kawuono gibiro bago romo e county ma Kisumu. Romo ma bende gibago, thund wach mar romo ma kamano en mar twak ahinya ahinya kaluwore gi okenge mano bang' yiero, tok yiero kaka nobedo. Mane romo bende gibiro bedo godo kanyo, ka bende romo ma kamano gibiro bedo godo gi rowere, nitiere kanyo joma mine, kanyakla kod jokedne ratiro mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono romo ma kamano Ramogi Jwang' itimo e hall mong'ere kaka Kosao mantiere e kar dak ma Manyata. Wantiere gi jofwambo magwa Millicent Adhiambo nitiere county ma Kisumu kono obiro bedo koluonwa romo makamano. Kopogre gi mano wadhi e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay kama bende jafwambo marwa Alia Beach nitiere. County ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono duol mar Kenya Maritime Authority kanyakla kod Kenya Coast Guard Service gichako ayanga timo apedha e dho wedhe mantiere e county ma Homa Bay. Apedha ka gitimo Ramogi Jwang' gitimo apedha ahinya ahinya ne jogo ma bende osebedo ka tayo yiedhi
mano boat operators mar ng'iyo kapo nono ne giluwo chike kata oya pedha bende odiochieng' kawuono gitimo ne jolupo mago fishermen mantiere kaunti ma Homa Bay mar ng'iyo po nono ni gintiere gi rageng' makare bende girwakore e yo makare kaka pok gidhi e lupo nikech bende chik bende dwaro ni kapok jolupo odonjo kata mana e nam bende girwakore makare po nono ni masira biro timore bende gintiere gi rogeng' makare koro odiochieng' kawuono mano e pedha ma bende itimo e kaunti ma Homa Bay. Ali Abich biro bedo kaluwonwa wach makamano. Kopogre gi manada ni watiek gi kaunti ma Nairobi, odiochieng' kawuono e kaunti ma Nairobi nitiere paro mopogore opogore ahinya maluoro omenda mano mar Hustler Fund. Odiochieng' manyoro kaluwore gi romo ma bende nobag kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni jomoko kuom jotelo ka bende dajiwo oganda ma pacho kae ni ginyalo mana kwayo hola makama to kik gichul. Ting'en mar nyakwara Mugejwang'. Kata kamano kiny ma kawuono nitiere grup moro mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi ma bende biro bedo gi twak gi jofwambo e doho ma Milimani mantiere e kaunti ma Nairobi. Gin thoro wach ma bende gintiere godo ka gidwaro lose ahinya kaluwore gi buche mamoko ma bende nochwal e doho kaluwore gi chal mar Hustler Fund. Nitiere moko kuom oganda ma pacho ka ma bende wacho ni Hustler Fund ok owinjore koda chike ma pacho ka. Koro odiochieng' ma kawuono group mong'ere kaka Operation Linda Ugatuzi biro bedo gi romo makamano e doho ma Milimani, romo ma bende chakre saa 4 mar okinyi. Kok manyakwara Mugejwang', mage weche ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono. Par ni weche matuch e kor gweng'e mopogore opogore obed pacho ka obed pinje maoko wantiere akicha mar kelo ni jofwambo magwa bende nitiere kor gweng'e mopogore opogore ma bende luonwa weche makamage. Kok kamano gi kanyo ema kela e giko mar chal mar fwambo. Mabiro en twak e chenro mar mbaka oromo twak ma bende kanise neno posters nyadendi Joyce Oduor dwaro bago twak ahinya kaluwore gi chal mag boarding schools. Piny owacho koro wacho ni nyithindo mantiere grade 1 nyaka grade 9 ok owinjore ni dak e sikunde kata mda sikunde mong'ere kaka boarding. Pachien mane Joyce Oduor donjo gi twak makamano kik dhi mabor. Wako yo matin. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamoro. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera kiyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV. Chon inwang'o ni ne ok yot ni joma yowuoyi kaka wan wadonji tije kailagi. But kata kamano inwang'o ni joma yowuoyi sani mino oherogi ka giloso. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Kaka vit nyisi. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Namba ma studio en 2:9. Ma entie dero, the house of rumba.
It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Honeno ni hero wer mar Yesu Wololo. Akwayi kuom ng'wono mar Kristo. Bonye *812 *784#. Par ni yani Ramogi TV en od jower duto tetete. Who is Diana? I'm the firstborn in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. This one. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the socials, especially on Facebook, and now Diana kwa ground. Those are very different people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mana kamano nyako Ramogi Juang kamora mora maintiere machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono nyinga Joyce Oduoro. Kinyi makawuono nyako Ramogi Juang thuon wach mabende wadwa twake otudore kod wacha mabende yando wacha kod jagoro mongirore e migao mar somo mano Belio Kipsang. Wach mabende no wacho chieng' tich ariyo mano majumani e kinde mabende ne entiere kanyo e nyasi mar yawo romo mar 18 mare jotende sikunde mag primary. Romo mabende dhi nyime e boma kata e county ma Mombasa. Belio Kipsang nowacho kacha ni sirikal ma pacho kae chano rucho oko kata chano kumo skunde go midake kata boarding schools ne jopuonjre manitiere grade 1 nyaka grade 9. Wach mabende nyaka sani waseneno konyayo paro mopogore opogore moko kowuok kuom jokanyo e sekta mar somo ka achiel kod jonyuol mabende moko kuomgi okoyie kod paro maket kod mano. Mane thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono ka bende wapenjo ni boarding rumo mano skunde mag boarding ahinya ne jopuonjre mabende nitiere grade 1 nyaka grade 9. Lieko ni ponono nitiere jonyuol moko matero nyithindgi e skundego mar mondo mi giring ting' margi. Kata kamano kinyi makawuono okan kenda mar mondo mi abed kod twak maket kod mae antiere kod wel ariyo mabende wabiro bedo godo kod twak mong'etha kotudore kod wach makama. Kalore ni wach makamae mulo ngima oganda mapacho kae ahinya to gisani mabende sirikal mapacho kae geto mar neno ni higa manyien mano higa mar 2023 kochopo kanyo dwe mar 1 kinde miyawo skunde to mano e higa mabende ajo ibiro chakti ayanga kod lai manyien mar somo mapacho kae mano mar CBC. Nyako Ramogi Juang mana kaka senyisi okan kenda mar mondo mi abed kod twak makamae antiere kod wel ariyo. Wendo wa mokwongo en Peter Okelo en japuonj maduong' mar skunda primary ma Hekima mabende yudore e county ma Kisumu. Tudore kodwa achiel kachiel ka entiere studio marwa mayudore e boma ma Kisumu. Ka bende wendo wa mar ariyo antiere gode studio kae e boma ma Nairobi mano Rosa Angila. Rosa Angila en janyuol mantiere kod nyathi mano se somo e skul no mar primary midake. Oda mana nyiso wa ni nobedo yo machalo nade. Ang'o momiyo notero nyathine e skul midake ka e boma ma Kisumu. Peter Okelo en japuote machuok ma en 3 3 6 0 0
Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor. Andas nyisa kanyo no selos tudruok makare kod Peter Okello ka intiere county ma Kisumu. Peter Okello ichiwo nade Kisumu kono okinyi ma kawuono? Achiwo maber. Anyakora Ramogi Jwanga podi pok wabedo kod nyalo mar yudo Peter kanyo e yo makare, kata kamano Nyakwa Ramogi Jwanga pod waloso weche mag tudruok e yo makare. Ka wachaka yanga twak mar okinyi ma kawuono Ros, wach ma kamae ma bende no wacha kod jagoro mongirore e migawo mar somo mano Belio Kipsang ni dwa golo oko skundego ma nyithindo dake ahinya ahinya to mago man achiel nyaka grade 9. In kaka janyuol ni kawe yo machalo nade? Wachno nakao gi buoko kabisa, matek kabisa, nikech onge janyuol mohero tero nyathi e boarding school. Nitie gik machune ma nyako ter nyathi e boarding school. Koro okawa gi buok nikech jonyuol mang'eny watero nyithindo, nitie momiyo watero nyithindo e boarding schools. Iyudo kaka an kana tero nyathina e boarding school, nakao nyathi atere boarding school nikech nadwaro school, nikech nene private school, to nadwaro school mananyalo chulo e yo makare, to be nadwaro public school ma timo maber. Anadak Kitengela, nyathina ne some private school Kitengela. Koro kana manyo school nyathi bro duogo kool. Koro naneno mondo nyathi obed gi tich mayot, odhi obod. Kata kapok wadhi e matut, akia kwaseyudo Peter Okello e yo makare ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Peter Okello kinyalo winja e yo makare ka intiere county ma Kisumu. Ang'eyo ni japuonj maduong' mar skul primary ma Hekima mayudore e county ma Kisumu. E kinde ma bende jagoro mongirore e migawo mar somo mano Belio Kipsang nowacho ayanga ni idwa ruch oko kata idwa kuma mago skunde mag primary ahinya mago mag nyithindo ninde kata boarding school. In kaka japuonj maduong' ni kawe e yo machalo nade Peter? Erokamano, na winjo report mane Ministry of Education ogolo, but an kora aneno ka government nokotimo gima ber nikech kaluwore gi wach mar boarding, government onego bende kuongo ng'iyo ni to ang'o momiyo nyithindo dhi e boarding. Koro ka giseng'iyo gima nyithindo dhi e boarding, inyalo gol boarding nikech there are some circumstances machuno nyithindo nyaka bed e boarding. Omiyo in iwacho kanyo ne ok ni kawe yo makara kia ka skunde primary ma Hekima mayudore county ma Kisumu bende en skul no ma ang'eyo ni ponono nitiere skunde moko magin mago ma nitiere nyithindo madhi to duogo, to nitiere moko manindo kuro mago miluongo ni borders. Skunde Kima bende nyalo bedo achiel kuom skunde machalo kamago. To nowach ni gino maduong' ma bende owach ni oket gima idwa kete tim gima chalo kama en mar mondo mi ochiw thuolo mar kawo nyithindo mathoth. Ahinya ahinya wang'eyo ni sani nitiere nyithindo motimo grade 6 onego bed ni dhi e grade 7. Bende mano nyalo yawo thuolo ni skul okaw jopuonjre mathoth Peter? Yeah, wan kaka Kima school, wan gi both boarding and day school. To kaluwore gi gimomiyo boarding nyaka bedi, nitie jonyuol moko matiyo kuonde maboyo boyo. Nitie jonyuol moko mani Mombasa to nyithindgi Kisumu. Nitie kata jonyuol moko ma nyithindgi kata mana ni kata America to nyithindgi ni Kisumu. Koro boarding ok onego beni bedo gimonego government otim, onego beni boarding bedo optional. Janyuol manyalo afford to dhi mbele, motamogi be bed day scholars. Yeah. Ilero kanyo yo makare. To ka wanyalo winjane kaka jagoro mongirore e migawo mar somo mano Belio Kipsang noloso e kinde romo mar 18 maniyawo kanyo mar jopuonjre mag skunde mag primary, mago jopuonje madongo kata head teachers mag skunde mag primary, romo mabende dhi nyime e county ma Mombasa. We wawinjane monde. I urge our parents that it is our primary responsibility as first educators to work with our children. I am a parent, and even ourselves as head teachers, we are parents.
and we cannot outsource our responsibilities. We must remain with our responsibilities. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers. And therefore, we must work together towards making our children acquire the values that we expect of them. Therefore, as we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning, between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. Manaka kuwinjo kanyo mano jagoro mongirore e migao mar somo Belio Kipsang kano loso kane entiere e county ma Mombasa mane kinde yao ayanga romo mara 18 mano mara Kenya Primary School Heads Association KEPSHA romo mabende dhi nyime e boma ma Mombasa. Ros in kae elo jonyuol duto manitiere pacho ka ang'e ni jonyuol ng'eny ahinya kata kamano ine mano yudo thuolo mar yudi mar mondo mi ibi ilose elo jonyuol e pacho kae. Iwinjo kanyo ka koro jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang wacho ni nyaka sani ni onego bed ni kaka janyuol ikaw ting mari kuom nyathi mar mondo mi kik iwe ting duto kata responsibility iwenene japuonj. Wacho kanyo ni kaber mar mondo mi janyuol kaachiel kod jopuonj oko parent ok ni koro iwene japuonje ting duto mar nyathi. Ko nyalo mana chako inyalo mana ngiswa ni in kaka Rose ang'o momiyo ni kao ting mar tero nyathi ne skul ma nyathi dake to nitiere kapo nono oja higni adi nikech gino mabendi wacho ga ni thoth nyithindo gi pod tindo gionge kod nyalo mar ritre makare ka gine skul ma ji dake. Achiel an momiyo nakao nyathi atere e boarding school naonge gi nyalo nikech kane nyathi nie private school nochopo ka koro osechopo klas 7 ne higni 12 ochopo klas 7 to koro iwacho ni chudo no naneno ka ng'eny nikech no day school koro klas 7 koro ne school ne wacho that private school ne wacho ni nyaka koro gitimre nade nyaka dhi boarding. Koro kana naneno ka pesa no ong'eny koro namanyo public school mana nanyalo afford. Koro kana amanyo school mana yudo maber nen out of Kitengela mabor, it was in Nairobi. Koro nochuna nyaka nate nikech nang'iyo ni ka aweye kechambe atiyo mabor pile gukinyi atiyo mabor adhi Kajiado. Koro kana ng'iyo to wacho ni nyathini ka kete samoro jam like ntie chieng' moro ne kapode ene day school na deko koth nochwe koro nyathi odong ene school kende poka dhi akawe. Koro naneno kamano ne miya ambende kaka janyuol na bedo gi wasiwasi nikech akia ni nyathi obet nade. Nyathi be oken oneno ka gima embende oneno ka oken sawa. Koro mano miyo be achaka awacho ni hapana wamanyne boarding school monda tere ne okeno dwarona to nochuna manyaka na tere boarding school to boarding school no be kana tere naneno pogruok. First term kanoduogo nyathi noduogo kango gigene okasika par ne sate kaka chon. We winja ne Peter Okelo ka intiere boma ma Kisumu. Peter Okelo kiwinjo kinyi maka